Mana kamano nyakwara Mogajwang' en okinyi machielo tarik 24 mar dwe mar ariyo higa mar 2025 ma en Ramogi TV chenro ma kaka wanene ni e yamo okinyi ma kawuono ma chenro makende ma bende fuono weche buora mamulo ngimani in kaka janeno kendo jawinjo marwa. Wadokni machiegni par ni chenro ni biro ni achiel kachiel bende kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV YouTube bende kilimo to ibiro yudowa Facebook Live bende wantiere. Dwaro makende ni wago kodi mbaka wang'iyo weche mopogore opogore. Machiegni an jatatwak Victor Otieno Makajuma ka ok aketho kinde yie mondo akaw thuolo mar rwako gavana maonge portfolio ok ang'eyo ni en ikruok mane ma en go ne yiero mar 2027. Gavana oyawore kendo machiegni jumani bang' bedo kod wuoth marabora e piny Addis Ethiopia. Joluo nogo ngero kawacho ni gimogen jabare to kata kamano onge gima osekethore onge gima olal. Oyawore ahinya JJ. Erokamano ahinya. Oyawore ahinya. Amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuononi e gwenge bombe madongo gi matindo ni oyawre uru duto kamoro amora ma uchiewe. Jokama. En okinyi maber ahinya Victor. Ma Erokamano. Nyasaye omiyowa thuolo mondo wabed mangima. Ing'e ni ikelo wach wuoth Madis to ok adwa dhiye nikech ang'eyo ni En e pi mane en pi mane bwo lalo koro. Eh, nasiko ni mondo ang'won nikech senior J bende nitiere kamoro ma nogo iye kore nyoro. Koro nang'e ni kaweyo ma to en be obiro weyo mano. Ok adwa nagomb ni udhi e kama udwa dhi kama idwa dhiye. Wacha wacha. Eh, No piny okinyi wacha wacha. Eh, guok mogo maber ok ywagi. Sani jogo oseromo kore maber kabisa. Yeni VOJ. Luor ber. Luor ber. An ing'e ni sani emomiyo in ema luongi. Aloso gi joma nitie page one of the table ma EPL. Yes. Ka team ni onge page one kabiro malo to onge gima wacho kodi. Nikech ok wadwa ketho sa gi jok ma onge. Wakony sa. Wakony sa. Kik waketh seche ma precious. Penjo maduong' ahinya ni un table ung'iyo kochakore malo koso uchako ng'iyo gi mwalo? Wan kaka jo Man City koso gin? Gin. Jomo buko wach. Nikech an ing'e ni ok adwa ketho sa gi. Ok adwa engage gi. Aonge go gi sa. Victor, we awene ne kanyo nikech wiye wil nitie gima nyowo Madrid. Real Madrid ncha notimo. Ineno VOJ kendo in ema address. Ok address jo. Ok adwa ketho sa. Ok adwa ketho. Wawe uketho sa. Gi weche moko ma ginene. Weche opira ber. Ing'e ni ka nitie ng'ato manya we ni Liverpool kata ni Man City dhi go Liverpool to mano ng'ama nye leko. Alan nyoro na message ka saya asaya ni kanie gi namba Pep to alos kode mondo wagone gi Liverpool. Takone no oyo wuod min. Ng'ato ka ng'ato Ng'ato ka gi ng'ato ogo aga opiche. Ogo aga opiche. Wan ok wabi tiyo tij ng'ato. Yesu ema nobiro mowarowa motiekonwa gigi e lo ji te. Yesu kende. Yesu kende. Jomodong' ng'ato ka ng'ato. Kama kani nyundo nyalo go musmar kata mana e bunde. Hey, Donge? malich. Nyundo be nyalo go musmar e bunde. Nyopuodi. Onge mana mage jok manyalo loso galan gi riwni gi mage jok manyago kodo mbaka. Jomodong' onge go gi kinde. Erokamano West Ham kuom timo gima jomoko wacho kaka Gabriel Oguda wuod Kolenyo wacho ni doing the Lord's work. Dikoro koko dikoro pong'o itwa ma kama dang' wachwe wi wabedo maonge. Yaani mahali pa kudunga kichwa aingekuwa mane Kiswahili matin ma Joma Bay ong'eyo matin. Kata kamano nyakwar Mgajwang' ka adwa donjo e wachno Ken oyawore. Erokamano ahinya. Wanda kiwachwa. Weche thoth sae matin. To tuke 26 ma jomoko oseyudho go ni to kata kamano wang'eyo joma dhi kawo league to joma dhi dong' boto bende wang'eyo. Joma dhi dong' boto kanyo ma koro lit go. To mano to en mano. Ni kata giwuok gi draw nade to pod gimoko kachaka duogo namba 15 ka. Victor, Onge ing'e weche wach. tuke oserumo. Okay. Wan gi chenro mar weche tuke. Onge Koro wach. kanyo arawi arawa. Koro kidwa dhi ahinya. To wiwa bende kik wil, ing'e ni odira mokalo ni ne wan kod ka mano tich abich nyiwa nyicha ne Nyiwa gocho manyicha kod tugo gi Tunisia. Tunisia. Nyicha waneno ka gitiyo matek ahinya. Erokamano. Koro kata kapok waringo wadhi oko kucho to mamaro ma iye kani. Nyiri nyicha otemo kata bed ni ne giwuok kamodhi mok gilore. Koro wageno ni ka gidhi Tunisia kocha to gibiro timo hono maber. Erokamano. Mbaka ni wanyalo goyo nyaka seche mabiro nyime, to kata kamano nitiere thuond weche moko ka madongo dongo ma agombo ni wang'i anena nyakwar Mogajwang' bang' Cleophas kanyakla kod tim mare fuono matut chal mar weche mag tuke nyakwar Mogajwang' ma kidhi e social media pages mag Ramogi TV ibiro yudo penjo ma kawuono wamiyo dur mana go mbaka nikech mago bende biro konyowa kosa kanyakla kod kelo puonjruok ni to adhula ma Kenya orie koma chalo nade to adhula ma oko bende orie koma chalo nade e kinde ma koro wantiere kod tim manyien mar telo mar FKF kata matayo weche mag adhula e pacho ka. Mopogore kod mano, agombo namiye Senior J Bonyo mondo omose nyikwa Ramogi Ajwang'. Weche thoth, sa emiwacho ni tin. Guok onindo gi safar to wuon be okia. Ng'eni in e ot, inindo, to nyaguogi mani oko cha, to osepango wuoth, to in to ikia. In ibet abeta, ichamo mana Raymond mos. Kichopo gokinyi tiyudo ka kara nosewuok. Um guok e derep guok. En oseng'weyo kuma gi ka jokata nitie, oseringo Oseringo ochopi. kochopi. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang'. Kamoro amora ma gintie okinyi ma kawuono mawinjowa, manenowa e wang' jowi ka, to gi ng'ikruok wan godo e Facebook. Ok wanyal keto pichni wa achiel kachiel e Facebook. To kata kamano YouTube. Wantie maber kabisa ma kidwa nenowa kijaluwowa ga chenro e Facebook live. To kawuono wan gi ng'ikruok matin, donje e YouTube live. Kata Citizen Digital app, donj kanyo then i click app mar Ramogi TV kata Ramogi FM, tibiro yudo chenro achiel kachiel. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano e wach mantie ka nyakwar Ramogi Ajwang'. Ken, mosi nyikwa Ramogi Ajwang'. Amoso nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma entie ni oyawore machiegni chenro mar kaka wanene kae moda kolonie wach wang'isi ni to wan wanene ane kaka jofwambo nikech wan mwakikore gi wechegi e piny maru e machiegni. Erokamano ahinya. Sa en 2:15 mar okinyi ma kawuono. Gavana piny Kenya nyo nigi kwe juma mokalo chieng'. Mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati gikone bang' bedo tuo noseywaye kuom thuolo mogwaro nyo onindo kendo ma en gima nyo jo Kenya bende yudo thuolo mar oro rambirambi margi to kata kamano tho en gima jaluo ne wacho ni gima lit ahinya to adier to lit gi ndi to kata kamano kane ing'iyo lendo manyo ogol kod familia mare mane oyango tho mar Wafula Chebukati neno ka gima jo Kenya ne chal ka gima onge kata gima joluo ne wacho ni leny mar kwe gi familia margi weche bare koni kod kocha. Victor, mokwongo yie akaw thuolo ni mondo mi achiw mos makende ne family, wede kod osiepe mag Wafula Chebukati, mano chairperson machon mar duol mar IEBC. Nikech ing'eyo ni kata odoko nonindo kamano to en gi jogo machiegni kode ma nyocha ne ok chair mar commission. Magi gin jok ma oting'o nyithinde, oting'o minode, oting'o wuon gi bende pod ngima, oting'o jonyuolge to oting'o wedegi gi osiepegi. Koro mondo mi wamigi mos marwa makende kuom wito wuon pargi mano Wafula Chebukati. Mar ariyo anyalo wacho ni an awuon a interact gi Chebukati aparo ni thuolo mobetie chair ko oyiere kacha bang' kane odonjo kanyo. Kinde mag tijewa mag observation mag elections nitiere kuonde mang'eny ma bende nwaromie kodgi samoro wamiyogi penjo ka giluongowa kaka jogo ma ncha ne nono tijegi ka IEBC. Omiyo ok anyal dhi mathoth ahinya Victor wacho ni Wafula Chebukati ne en ng'ama nade nikech koro en ng'at mosenindo. To gima iwacho ni jo-Kenya nyo owuok oko kendo giwacho pachgi kaluwore gi tho ma kama e. Mano en ratiro mar jo-Kenya Victor. Naneno ka jomoko temo wacho ni oh jo-Kenya uonge luoro kata mana gi ng'at mosenindo. Aparo ni mano kitwa kaka oganda. Kata kaka jorotenge ni mokwongo wawacho ni dhano kitho nono. Weche fuong'ore mathoth ma ok mana Wafula kende kata mana e gweng' ka ng'ato onindo to nyaka wach ni weche mang'eny nyaka gore bende kaluwore gi kite gi kaka nyocha ninene. To jok ma samoro wacho ni oh jo Kenya dwa dhi ahinya an taparo ni jo Kenya ni gi thuolo mar wacho kaka giparo kaka nyocha ginene nikech Wafula Chebukati nyocha ne sama ne en chair mar IEBC no mano ne ofis mane otelie ne jopiny. Koro miyo jopiny nigi ratiro mar wacho weche duto ma ginyalo wacho nikech samoro nja nitie mane ok ginyal wacho kongima. Ting'eyo ni bedo chair mar IEBC ni En kom ma liet. To en kom maliet Victor, kaluwore ochalo ng'at ma jang'ad bura. Ning'iyo kata mana Maraga kinde mane ogwetho oko kata mana Supreme Court ne ogwetho oko yiero ma 2017. Nitiere jogo mane owacho ni notimo maber, to nitie joma nowacho ni notimo marach. Koro bedo chairman mar IEBC keti kama keti akek yore. Ma nitiere gik moko kodhi komachielo to nitie joma biro wacho ni ber. Kodhi koni bende nitie joma biro wacho ni rach. To duto en ni magi gin kombe ma nyaka jopiny meny kendo ne ni to tich matimore ka chalo nade. Omiyo ok wanyal dhi mathoth ahinya nikech Wafula Chebukati wuon osenindo. Jomoko wacho ni odhi go fungu mar sava ka ok oyaw. Jomoko wacho ni weche mathoth. Mak mana ni koro ruoth oseluonge koro odhi wacho malo gimong'eyo. Koro in bende samoro ka nitie ming'eyo to chieng' moluongi malo ibiro dhi wa Ibiro wacho. In be ibiro dhi wacho malo mak mana ni en be koro otelo jomalo ka nyise ni ooyo koro wach ane kaka nyo obedo. Koro en gi thuolo mar pimo ne jomalo lakini kae to wanyalo mana fuong'o wach, wanyalo mana go mbaka nikech nyaka wago mbaka. To mae bende mogik en ni jal ma nikech wan e yor mar manyo jakom manyien mar IEBC. Kanyo oneno kaka mbaka gore kacha, taparo ni en thuolo manyiso jal mabiro kawo komni ni nitiere kaka jo Kenya neno. Koro en ng'at mabiro yudo thuolo mar tayo duol mar IEBC ni kanyo oneno mbaka mbaka magore kacha nitie ngeso ncha ne wang'iyo ka waromo gi Ken kamoro to bang'e bende ineno ka Ken ochako penjo penjono e tok ema kocha ni to ei dhano chiegni 100 onge ng'at manyalo goyo thum Chebukati en na wach madirore koni gi koni gi koni. Koro aparo ni jo Kenya noyudo thuolo mar expressing themselves. Erokamano ahinya. Ken, chal ka gima bedo dhano ni olal e kind oganda ma ok e kit jaluo. Jaluo ne kuodho akuodha weche ka ng'ato nindo. E kinde machon cha, ing'e ni kata wan kwadongo, to apani neno titimoga ma kata samoro thoth neno en mana ni samoro moko ok wamaki kata mana kuondewa mwamake gik moko gi. To neno nitie kaka okikore ga ma jomoko wacho maber kuom ng'ama onindo, jomoko wacho marach kuom ng'ama onindo. Samoro inyalo tim neno ma gwen kuro. Samoro iyudo ka chieng' neno ema koro kata mana nyathi moro ma samoro nonyuol tenge koro kel. Samoro miyo moro ma samoro ne nitie kamoro mane opandi koro ochuogore, kata samoro dichuo moro mane opondo kamoro koro ochuogore. Koro weche bedo ka mang'eny e kinde liel. To mak mana ni gikone to iwacho ga ni chuny ng'ama onindo oywe gi kwe. Nikech mana ka nche winjo ka Papa Francis ne wacho kinde mokalo kane twak moro dhi nyime mapek ahinya e weche mag kit chwech. To nowacho ni an dhano adhana ni an gi teko mane mar ng'ado bura. Koro wan ok wanyal bedo gi teko mar ng'ado bura kaka jopiny. To neno tinyalo tim. To mak mana ni kata kwatimo neno, to watimo neno e yo moro ma iparo ni samoro ng'ama onindo cha iwacho ni ng'ama onindo en osedhi. To jomodong' ema koro dong' ka nikod lit. Koro sama itimo neno kata kapo ni ng'ama onindo ne nikod richo moro minene e wang'i, kata mane iwinjo e iti, kata mane wacho kod dhoge. To iparo ni kapo ni iwuoyo kata itimo neno moro marach ahinya kuom ng'ano, to joma nitiere ma samoro ne onge i rach manotimore no, ema koro dong' ka nitiere kod pek ahinya kata mar lit mar mondo mi giso gino donj kuomgi. Koro apani mar Chebukati to koro en onind gi kwe nikech koro thuolo mare mar dak e piny noserumo kaluwore kod ndiko kaka nosechane. To gimodong' ni jopiny omak mana geno ni samoro thuolo mabiro nyime jomobiro mabiro bedo kamako thuolo ma kamagi bende nyalo sumo ni samoro kapo ni ok itime maber to kata mana nendi samoro ok nyal time e yo maber. Koro gin mana puonj ma ji puonjore go kinde duto nikech kata mana tho be dhano puonjore ni kapo ni samoro ng'ani noriembo matek moyudo masira e ndara motho, koro an bende kariembo kik ariemb matek ahinya. Koro kata mana tho mar ng'ato puonj wuok e iye. Erokamano ahinya. Gima ji osebedo ka wacho ni to nendi ibiro tim nade? Neno ka gima wan e kinde mar golo neno. Jo Kenya moko neno ka gima gini miyogi fuong'ruok makende. Familia mare ka okalo kuom jalosi e lo familia okwayo ni miwauru bolruok makende. Miwauru sirwauru e kinde mag kuyo ni. Ma en wuon ng'ato. Ma en kwar ng'ato. Jatend ODM Raila Odinga be nyooro ote mage mag lit gi kuyo jatend piny Kenya machon, jatend piny Kenya masani gi jotelo masanja. To jopiny giwegi notiyo gi thuolo ni mar chalo ka gima gibolo weche e liel. O, an ema idwa naduoki. Ing'e ni ne wasewinjore ni jotebo jopej one and above. Erokamano. VOJ, tho to singi ne koth Adam. Eh, dhano ma onyuol nyaka tho. Maonge kisungu moro wacho ga ni nobody will live here alive. Osito wacho ni kata timo mana maber. Eh, to nyaka chieng' moro achiel. Nyaka dholuo jolucho ne wacho ga ni nyaka ika pamba. Eh, chieng' moro achiel nyaka ika Nyaka ika pamba. pamba. Mhm. Aparo ni en mos mag kuyo ne familia kod anyuola mag Wanyonyi Wafula Chebukati ma gi dho guyo nyo okawo kwache. Eh, tapa ni penjo mipenjo ber ni to ang'o miyo kata ni ka familia nyo okwayo ni mondo migie luor kata ni sama giywago wuodgi ni to nitiere kaka ne gidwa ni ji obolre negi. Gimokwongo en ni kom manyo Wafula Chebukati ni godo kapok odhi e rutaya. En gima kisungu luongo ni koro in a public officer. Manyiso ni in jatich japiny. To sama isebedo jatich japinyno, tikoni ngimani bende koro bedie lela. Ma gimoro amora mitimo, japiny nigi thuolo mar lose. Onyalo wacho ni itimo maber, onyalo wacho ni itimo marach. To adiera makende en ni king'iyo tho mar Wafula kaka ng'ama dhano, nitie jogo ma noneno berne kongima, manoneno berne ka en e ofis, maneno neno berne kaluwore gi lendo manotimo kaka jakom mar IEBC. To bende nitie oganda manoneno rachne mawacho ni adiera mar Nyasaye ma kata ginyalo chung' to gikawo muma to gisingorego ni jalni nok ng'ama ber. Constitution ma Kenya omiyogi thuolo mar wacho kamano. Nikech en ng'ano mawacho pache mana kaka Ken owacho. Neno ka ng'ato osenindo, ji nyaka tim. Jomoko ng'eyi, jomoko kiayi, loso nyaka gitim ang'owa? Nyaka gilose. To gimomiyo mar Wafula ni koro chalo ka gima nong'eny ahinya ni ji lose, en nikech lemo mane en godo. Nikech ahinya ahinya king'iyo lendo mare mar 2022 tarik 13 Adek. Mar yiero. Nitie karibu nus jo Kenya manodhi ombulu manok omor gi ng'eto manong'ado. To nitie nus moro ma bende nomor momiele mochuo bulo nyaka rimo mochuto juri. Nikech lendo manotimo ang'owa manolando. So dhano nyaka losi. To bende gimomiyo gilose nikech gimomiyo samoro inya wacho ni nyineno ka dhano onge leny. Jo Kiswahili bende nowacho ni sema ikutoke diko ni gino yudore nyaka e Muma donge. Hey, nikech ing'e ni nitie joma nye pod nigi mirima. Ma tok yiero cha pok nye ging'uono ne jogo manochung' ne yiero no. Ma koro ka chopo sama Wafula koro nye kawo kwache ni to gibende ginenie mor moro. Moko bende bro koni ni chalo ka gima Nyasaye oduoko lamogi. So luwre gi kaka nichung' gi yiero, gi kaka ninene kaka jatich mar jopiny, gi gigo manotimo, nyalo bedo ni ne berni kata rachni. Adiera makende en ni ng'ato ka ng'ato yiene mar wacho pache. Nikech ng'ani ne jatich jopiny. Ing'e nobed ng'ato ka in, ng'ato ka Fred, ng'ato ka Ken, ng'ato ka an kama, ma ok wati e lemo mar piny owacho moro amora. Tigo kone ni ooyo we donjori gi VOJ. Ooyo we donjori gi Fred. Lakini nikech lemo manyo mako. Nyaka menye. Nyaka menye. Emomiyo jopiny bende nitie nikech nyako nyi paro ka kone Ken giri ni nitiere mana kaka wan bende mwaneno mang'eny en ni chal jok maonge le. Nitie ng'ato ma bende obet kamoro to neno mana kaka ipuoye. Kaka no ng'ano maber, ng'ano manotiyo tije, ng'ano mane onge mibadhi, ng'ano manochung' motegno, gigo mang'eny ma bende ne gineno mabeyo kuome. Gin bende gitimo ang'owa? Giwacho. Mogik en ni nikech lemo manomako, ok apar ni familia nyalo wacho ni koro nikech osenindo kamano, jopiny mondo wegi e thenge matin. Ok nyalre nikech kit lemo manomako. Erokamano. Kamano. Mano en mana nyoyo mane wawaro wiye matin nyakwar Mugajwang'. Chuny chiemo kore ka biro ka ikruok mar siasa koro chacho e Kenya ka mangima nyakwar Mugajwang'. Ma timore e kinde ma duond bura mar ODM weche ma bolore koni kod kocha osechako mienjo. Jagoro mar ODM migosi Edwin Sifuna kanyo cha loso e tipo ma Citizen TV nyocha olieko ni kata migosi Raila Odinga chung' kod migosi William Ruto e yiero mabiro to William Ruto dok dala. Mano gima nowacho kowacho ni en gadieri makende. Wach maneno ka gima ok odonjo ne jo ODM mamoko maber ahinya kamoting'o jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi ma jaod bura ma Makadara ma bende owuok kateng'ore kanyiso Sifuna ni in wapimi wanalawi 1 hour. Winjana kaka weche nobedo nyakwar Mugajwang' kete mana ka. The good thing is that William Ruto is also a founder member of ODM. Yes. He knows ODM. The value you attach to an endorsement by, say, we pick a name, is zero. Because those people, at the end of the day, are loyal to Raila Amolo Odinga. The day Raila stands up and says, we are going for this seat, none of those people you hear, his praise and worship team in parliament saying, oh, William, we will support you. None of those people will be there to support William Ruto. And I can assure you. if he says So support as William ODM, I'm telling you, and I've said it Because on this the show. reverse is also true. And I've said it If on he this says show, he's supporting Trevor, William my Ruto, then position all is, of you support even if ODM supports Ruto, Ruto will still lose. I have said it here and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are being run. For And this now, is a reputation. Because he said when the party leadership comes back, he will give direction. That's what I'm What telling he you. says That's what I'm that telling you. are supporting Let me William make another thing clear. Yeah. ODM will only enter into alliances with political parties that are like-minded, political parties that are pro-people, people who can manage a country. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent so far from independence. Mano jagoro mar ODM ma bende en e jawach e lo party mar ODM. Oloso kaka ja ODM, ok olos kaka jakanyo mar ODM governor. Owacho ni ODM biro mana bedo osiep gi duond buche ma gin go gi e par achiel ma ochung' e lo jopiny, pro people. Ok joma tich osehewo ka Kenya Kwanza. Victor, mokwongo kapok alose wach Sifuna ni to adwa kwayo nikech ing'e ni Sifuna winjo ga chenro ni to owinje gi ok ang'eyo ng'ama loko nega ng'ama wacho nega. Chieng' tich abich ncha ne akalo kamoro to awuoyo gi achiel kuom jogo machiegni kode to wacho ni Sifuna ywaknwa ni wagoye ga kaka wanene. Aparo ni jaloko mare inyalo loko ne wechegi maber. Kik lok ne wechegi one sided nikech ang'e ni owinjowa through jaloko ne. Erokamano. Wan wawacho ga mana adier kaka entiere ni. Chalo gima Sifuna joywaknwa to mano bende mit ne Victor. Aparo ni gi pacha kang'iyo gima Sifuna wacho to bende wach Sifuna ni koro en aparo ni oluorore mama chalo mana ndalo mar ang'wen ma walosie wach Sifuna kuom thuolo mar dwe achiel Victor. En ni gima Sifuna wacho, Sifuna wacho mana adier. Sifuna wacho adieri to en e ng'at achiel kuom ji matin modong' e ODM ka e manyalo wacho adier. Kizungu wacho ni telling the truth to power. En achiel kuom jok manyalo wacho pachgi. Kiparo chien kacha nwawacho maber Victor ni Sifuna wacho wach pach party mar ODM. En e jawach mar party kaluwore koda katiba mar Yes. party. Wach ni luorore to duogo. Chien kacha nwago mbaka, nago mbaka gi executive director mar party. Kendo wachako wuoyo gi jodito mag party mamoko. Pod ok ineno ka jogi owuok oko kendo okwedo Sifuna. Mana jok ma samoro nigi luoro matindo tindo, ma luoro machalo Robert Alai gini, man gi luoro matindo tindo, man dhem dhem kuondegi gi, ema samoro yudo ka chome tir. To jakom nigi thuolo mar wacho pache. Dinyocha Sifuna ok wach pach jakom. De koro Sifuna oselawo wanawa kaka ladwa wache. To bedo ni Sifuna pod ok omulo jakom, pod ok odhi gimoro e ataro mar dwach party, miyo iyudo ka pod enie e position ma entiere no. Kendo log tich mar party, iwinjo kaka governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o noloso weekend. To king'iyo gima nyo owacho ok opogore gi gima nyo Sifuna wacho ni. Koro en ang'o ma Sifuna wacho kae ma joma moko ok wachi. Ing'eyo ni mana kaka nwawacho kinde e juma machielo mokalo kapod ok nwadhi e weche mag AU, en ni nitiere dhano oganda ODM manyocha ne odonje e sirikal to koro wigi owil gi gik matimore chien. Koro Sifuna en achiel kuom jok ma nyo chalo gima sama jogi odonjo to weye e dho gate noranga ne jok man kacha. Nto ang'o madhi nyime ma pod onyalo losie. King'iyo Victor, Sifuna wacho ni kata jakom Raila Odinga oriwo William Ruto to ka William Ruto ok oloko kaka otimo gik moko to pod ok dhi yiere. Mano donge en adier? Sama walosie ni, achiel kuom weche ma ni mbele ka e, en weche motenore gi kaka sirikand Kenya Kwanza jotayo piny. Weche mag SHA ni kacha. Weche mag university education ni ka. Weche mag economy ni kae. Weche mabiro e budget ma sani biro ma iloso kaka piny owacho jodhi tiyo nyisi ni mana ling'any manolu manokelo ng'anyo mag Gen Z ka king'iyo appropriation king'iyo omenda miketo ne executive gigi dwa bedo machalre. Koro aparo ni the enemy mokwongo gima nyalo miyo William Ruto kik yier ok en ng'ama ochung' kode to en fulfilling kata chopo singo manosingo ne jopiny Victor. Mae aparo ni kantie ng'ama konyo William to kare en Sifuna gi pacha nikech onyise ni ne gik mane isingo ne jopiny king'iyo wach mar Hustler Funds ka Victor ochomo kanye sani konyisi ka en gima ndhem ndhem maonge kichak iduogo ing'iyo weche mag affordable housing gi king'iyo to nyaka jatendo nyaka jatend migawo mochung' ne weche gi nyocha nowuok oko kowacho ni "Ah, pesa momiyowa ni ok oulo ni bi miu udi mae to ukonyogo mana sirikal kaeto bang'e koseger utegi eka ubiro nyiewogi koro king'iyo to owacho pach jopiny ma jodito madongo mag ODM ok nyal wacho owacho malong'o ni ka William Ruto ok o fulfill agenda mage singo manomiyo jopiny to ok odewo ng'at mabiro sire jopiny dhi ng'udhe oko koro an taparo gi pacha ni kata mana jogo ma be ineno ka samoro temo sundo Sifuna jogo be ong'eyo maber ni Sifuna ochung' gi jopiny luoro ma an go en ma en ni jomoko chalo gima dhire nochalo gima odwa miel gi rigi ji koro kama odwa miele gi rigi ji ni luoro ma an go ni samoro bende chakore ga kama e nyalo chakore kama e nyalo chakore kama mipok odhire oko mipok oyudo ka kare kit miel dwa chalore koro ok ang'eyo ni to e limit mane modhi limit kata kiewo dhi gik machalo nade Erokamano. nikech chien kacha nineno ka nyo otimo limbe gi Kalonzo gi Bai matin koro Sifuna bende nigi interest mare but aparo ni kuom sani Sifuna wacho pach ODM Erokamano. owacho pach duond bura mar ODM to bende kaka owache no onge ng'ato man gi chir manyalo chomie jatend piny mawach kaka Sifuna wache. Erokamano. Senior, dibed ni duond Sifuna e duond party mar ODM? Ang'o mipenjo ni dibedi? Mane en? Edwin Sifuna en jagoro maduong' mar party mar ODM. To chien kacha wasega wacho ni king'iyo structures mag party mag ODM, spokesperson margi en Edwin Sifuna. Koro ng'ato ang'ata mowacho awacha wach moro amora e wi telo masani, mano pache. Mano pache. To bende mana kaka gavana wacho, pok waneno ka kuku mar ODM owuok mokwero gik manyocha owacho ahinya to tich ang'wen. To adiera makende, gik mowachogo bende ber. To bende kata bed nowachogi bende ok apar ni nitiere kama kuku mar ODM oserome mowachone ni koro dhi wach magi. Mano bende nyaka wawach. Nikech debed ni ne giseromo ma giwacho mano, to bende de wanene ka nitie kata oboke mogol to kone ma e e gima party mar ODM timo ang'o awacho. To we awachie ni piny bende ringo matek. Ing'e ni kanyo wadhi nindo tieno manyoro to ka wachiewo kawuono to wachiewo gi gik mang'eny kosetimore. Ng'ato bende biro koni ni sama wan mamor ni sani kore ka saa 2 okinyi Nairobi ka e. E pinje kaka Australia sani mna saa 9. Saa 9. Ma samoro wan gima wawacho ka ni Australia kucha nyo osetimo ang'owa? Nye gisewinje. Nye gisewinje. Ma gin ging'e kaka piny ringo. Ka wan pod wan ang'owa, pod wan ka wan gi saa 2 okinywa. Gima temo wacho en ni siasa ma Kenya ka ringo matek. To siasa ma Kenya ka ahinya ahinya kochomo kuma koro wachomo 2027. Adiera makende en ni jatend piny Kenya William Ruto manyo osiepe manyien. Nikech jogo mane giwuotho godo samoro no realize ni moko kuomgi ok diyie godo dak kuon. Koro obende nyaka omany jok madotim ang'owa? Dowuoth godo. Dowuoth godo. Ne wago mbaka ka ni samoro koteri wuoth ti nyaka idar jogo ka ng'or nikech nyaga yudo ng'ato ma kochopo kucho bed nyakwar Perez kama to koro en oning'o ne mna welo mobiro logo uwe mosiko timo nang'owa oning'o ne gi wang'e. Orango gi gango. Orango gi gangoche ni. Moketh ni wuoth. Nikech ibro wacho ni to kosiepene emochawa kama e dier odwa ka to odiyonwa wang'. Ineno? So William Ruto bende koro dar ang'owa jok modwa dhi godo wuoth manyien. Emomiyo gik ma Edwin Sifuna nyowacho tich ang'wen ka bende ber. Nikech pod onge kuma ODM ondikore gi UDA kata Kenya Kwanza. Ni gibiro tiyo kanyakla. Bende pok wawinje ka nitie bura moro amora moket piny ni jo ODM dwa discuss kaka gidwa wuotho kadhi 2027. Emomiyo kanowacho ni onge to onge adiera pok ondiki. To kowacho kende ni kaponi ODM nyaka riwre gi William Ruto to bro dhi manyo piny moro dake bende mana ratiche. Ji te ok donji e polo. Jomoko donga. Ineno dhoranga polo nawinjo ni tin. Jomosomo mamoloko wacho no tin ma ing'e ni samoro ji opango laini to jomoko kuomwa chunywa tin. Ok wanyal bedo patient ni laini ni odwa bore ahinya watimo ang'owa wadok ot. So mago nitie. Gima nyaka wang'e ni William Ruto manyo osiepe mang'eny. To bro go mbaka gi ji mang'eny. To mna kaka bende Anyang' Nyong'o nyo loso weekend mokoni ne wabiro mar temo kweyo majni. To nikech koro wasekwe mach, sirikal bende nyaka nitie gik ma gitim. Ok ni wabiro wakonyo gi kwe mach to koro gidwa dok e yulo mane gitimo ang'owa mane giyule cha. Samoro bende ang'edi mana matin. Jo Kisumu bende biro penjore ni Professor Nyong'o isetimo ang'o? Embe kanyo koro nyaka ong'ire anena. Arawa arawa kanyo. Ok adwa donje kanyo senior. Ing'e na an gi kisungu moro adwa wacho to koro lal. Koro lal. Bas, mana kaka penjo mar ni to ito isetime ang'o? Awinjoga ka kosiepwa Mark Nyamita penjoga ni itime ang'o? Siemnwa gima isetimo. Kapok isiemo gima isetimo to nyumbani direct. Mano nitie. Hapana Anyang' Nyong'o bende jo Kisumu biro godo mbaka nya neno report mar audit ma county executives. Ang'e ni jo Kisumu koyudo nafas to biro go kode mbaka. So gima temo wacho en ni VOJ adiera makende en ni gi sani sama walose saa 2:43 ni ODM onge winjruok moro amora gi UDA kata gi Kenya Kwanza. To mana kaka sani saa 2:45 e piny Australia inya yudo ni en saa 9:15 ma gik mwaweno osetimore sani gi kucha nosetimore motimo ang'owa molokore. So mago nitie. So wakia ni mbele ka bro chalo nade. Wan kaka observers, wan kaka jofwambo, wan kaka jopiny, wabro rito direction mwabro neno kaka party mar ODM timo. Samoro gibro luongo bura to gibet piny to gikoni wan gi kwayo ka emowuok kuom jatend piny Kenya. Mawacho ni ka wayie kaka ODM to walose aput moro kode mondo ng'wech mar 2027 ni waring together. Oyie miyowa lemo ni oyie mago nitie bro bedie samoro ok bi bedie. So Edwin Sifuna nigi ratiche owacho adiera makende kuma ODM nitie gi sani lakini adiera makende jatend piny manyo osiepe manyien. Erokamano ahinya. Jatend piny nie kisera mar manyo osiepe manyien. Party mar ODM ka bende bagni osebedo kosemako kuom ndalo mogwaro Ken. Abro ng'iye ni An abro ng'eyo ni Sifuna en jagoro maduong' mar ODM. To en be en jasiasa. Nitiere dwaro mar duond bura, to nitie dwaro mare bende en owuon kaka jasiasa. Tudruok e kind ODM to kod UDA kata Kenya Kwanza, nitie kama onyalo tene siasa kata mar Sifuna owuon. Ma kapo ni gino dhi gowo kama koro UDA gi ODM dhi winjore, to samoro kata Sifuna owuon, samoro gino ok dibed godo maber. Koro mino ka seche ma Sifuna wuoyo kendo kowuoyo motegno, owacho paro mar ODM, nikech ODM pod ok obedo gi winjruok gi UDA mar ka iwache. Yes. To en paro ma en bende owuon e dhood chunye more, nikech ong'eyo ni kapo ni gino dhi kaka owache no, to en bende en gi thuolo mar tegno e siasa mare. Nikech samoro ka koro ang' iketo ni koro iketo UDA gi ODM monywandi kanyakla, to samoro kata mana lemo ma entie go no en owuon bende nyalo kata mana baye ka koro ochopo ni koro idwa pogi ni ng'ane dhi gi ma, ng'ane dhi gi ma. Koro aparo ni kopogore kod chung' mar duond bura, en bende ong'iyo siasa mare owuon kaka jal ma bende pod nitiere gi lek moro mbele. Mbele. Kiwe mano, nitiere siasa migoyo e duond bura. To ing'e ni duond buche ka waseneno kata ka thuondi moko nitie madongo ma gikone inyono ng'utgi. Nikech iwacho ga ni duond bura nigi wegi, party nigi wegi. Kopogore gi Raila Odinga ma oseng'i kaka picha mantiere nyime e ODM, to nitiere weg duond bura be ma be samoro ikia ni gin ng'a gini, ma bende nyalo kelo liet ma samoro ng'ama niwe ni thuon, kaka naneno ka notimo Babu Namwamba cha, ng'ama niwe ni thuon. Duond bura wegi ok gin members. Koro Koso wegi, nitie moko? Nitie wegi moko. Party nigi wegi. Nitie wegi moko manyalo kelo liet ma nyaka thuondi maniwe ni samoro wuoyo motegno ka, inyono ng'utgi. Okay. Momiyo ineno ka koro kinde mane ochopo mane igwe nyaka depe ka. Nyisi ni koro weg duond bura ma kora kuma giaye kiagi. Be samoro be kiagi gi wuok wacho ni a ng'wech ma ng'ani samoro dhigo ni nyalo kethonwa gimoro mbele. Okay. Koro apani sani to Sifuna nyalo bedo ni en sawa. To kiwinjo dhok ma Ladwa gini wacho cha, nyisi ni nitiere jomoko ma bende ok mor gi speed modhigo no. Ni samoro ng'wech modhigo ni Okwalo ne jomoko ng'wech. nyalo miyo gimoro mane wada timo nyime kacha cha gi owetewa gi ok dhi makare. Ichako miye nying marach. Nikech iwacho ni mondo mi igo guok mondo guok owinj lit, ikuongo imiye nying marach ma kiyanye gi nying nyalo kuodego. Koro aparo ni kata en bende onyalo bedo ni oringo ng'wejno, owuoyo e lo duond bura, to samoro joma owuoyo negi gi to ng'iyo ni a ng'ani dhi matek ahinya. Koro en bende ginyalo mana nyono ng'ute. Koro nitiere weche mathoth mana kiwinjo e wacheno. Wanyalo bedo ni wang'iye ni samoro Sifuna wuoyo ne ODM sani. Okay. To gima nie bwo mesa samoro osekadhe. Samoro kata mana barua moro nitie moselosi mosendiki ma en okane akana orito mana sei mar ji ariyo. To gino bedo. Koro mago nyalo timore. To gikone to osiep manyien nyaka dhi bedi, nikech king'iyo kaka sani siasa mar Kenya chalo, ok inyal ringo ng'wejni kendi. Nyaka ibed gi osiepni moro ma bende otegno mantiere gimoro manyalo biro godo e mesa mopedhi. Iwacho ni what you bring on the table. Gimikelo e mesa en ang'o? Gimikelo e mesa en ang'o? Iwuotho nade? Iwuotho nade? Kata kiwuotho mana ga pilo manyalo lungo. Kado. Mane mi ibiro pedho. Nikech ing'e ni gimomiyo samoro ji nyalo penjo ni to mar ang'o miyo ODM ni mwaketo diere ka, nikech Raila e ODM, ODM e Raila. To gimachielo kendo ming'e ni kopogore gi kaka wach atene kar Sifuna kanyo, to bende ber ma wach mar Sifuna nitiere godo en niya, ing'e ni sama ODM onyiso nyawo moro ni koro gin to gisenyorore, ma William Ruto koro ng'iyo ni koro jogi oserwaka, ni koro an koro aber abera wabedo. To kanyo mibiro winjo kata ka ODM ni mbi mare nyalo dok piny, nikech jo gik monego bed ni gisiemo ma ok timre makare koro ok gidhi siemo. Okay. William Ruto owuon be ok dhi bedo ni koro nitie ng'ama okete tesre. Koro gikone biro bedo ni koro kata mana ODM ni jopiny dhi wito geno kuome. Koro omiyo Sifuna bende pod nyaka oywa mana korka kore no, mondo duond bura ni gik mane ong'eye godo motelo kani notimo, ni en duond bura mane ochung' kane kedo ne oganda. Okay. Pod odong' ka entiere kod mano. Ma gikone obiro bedo ni en nyako moro ma isero kendo oyude tek. Ok ni en koro kosesere to osemana yie. Koro mane emineno ka chung' ma koro samoro Sifuna gi lange bende chung' godo motegno. To sechego joma nitiere iye moluorego, mana ka koro samoro inyalo bedo ni isero nyako, to nitie jomoko ma bende siye ni dhi adhi iyie sechego, to nitie joma ng'ise ni nyon mana kanyo mondi. Koro mano e kit siasa ma koro sani pod tugore. Erokamano ahinya. Weche ng'eny ka. Gavana, Jakom Raila Odinga nyako misero dakika achiel kende. Agombo chomo ne ne Chome tigeni ni dakika achiel kende. Agombo chome ne be dakika achiel ng'eny Victor, imiya mathoth. Nitiere gima Ken wacho kanyo, ing'e ni wach Sifuna ni tuomo ji mathoth. Nikech samoro nitiere ng'at moro ma nyocha nosechiwo singo ne jatend piny ni William Ruto an amako ni Nairobi. An amako ni Nairobi kaka ladwa. Ma samoro iyudo ka ng'ano nosechieme. Koro Sifuna duogo dwa duo pi. Iwinjo samoro iyudo ka ng'ato iyudo ka bloggers mamoko nitiere ma be ineno ka samoro jo thoro yanyo Sifuna kucho samoro nosedhi ochiemo gi nying ODM. Iwinjo koni bas an koro online ka an ema mako ni jatend piny. Koro ka Sifuna duogo go kama to iwinjo ka gipenje ah, kare ng'ato ni wuoyo nade. Koro miyo Sifuna chalo ng'ama duo pi. Nyaka koro gaye. Nyaka koro gaye. To sami gaye ni Victor dwa nyisi gimoro achiel. Nitiere gik ma ok nyal timore e ODM for too long. ODM e party ma ok nyal ndhogo. Wiyi kik wil gi kaka na Babu na Mwamba nowuok e ofis. Wiyi kik wil gi kaka Magerer Lang'at noting' ka tiendege ng'iyo malo. Iwinjo? To sama iting'e no to jakom ni kanye? Ni e bura no Orange House ka e. Tiende ni jakom nigi intelligence mamalo. Ma po nono dine Sifuna chiemo gi jowasik ODM. Victor ok kaw odiochieng' achiel kapod ok ging'eyo. Nikech imiya dakika achiel, Oserumo. wawegi kanyo. Erokamano. Ing'e gima Fred wacho no nitie clip moro makia nang'o omiyo ok udwa tuge akia ni MP ma mari Yes. nyocha owacho gimoro e od bura. Clip no wan go koso nok ikete. Entiere. Aparo ni gavana Bas, Obado bas. Obado nyalo manyonwago ka digri nne kichwa moja kawuoyo e bunge mar piny Kenya ko odendo William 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 Wili. Wili Wuo jolango. Nikech Ochako kendo otiyo nyaka gi dhok mok tigo e bunge mar dholuo. Awilo. Adiera makende VOJ en ni an winjruok mar William Ruto to gi party mar ODM anya ng'iye diriyo. Mokwongo wanyalo ng'iye e yor siasa. Ni nitie party ka mar ODM ma ng'eny jotelo kata ng'eny joge manie od bura gin joluo. To gigo matimore sani bende nyalo bedo ni nitiere winjruok. Emomiyo adwa ni wane clip mar MP ma Marangwe. Ni samoro MPs gi gimomiyo gipogore gi Sifuna e wach en ni gin kaka oganda ma joluo nitie winjruok ma giseketore gi William Ruto kaluwore gi ber ma gisebedo ka gineno katimore e kuom karibu higa achiel ma William Ruto osebedo katiyo machiegni gi Raila Odinga. Nikech party nyalo bedo ni ok ondikre kodgi, lakini gin gineno ka nitiere kit maendeleo ma sani osemienjo kaluo ma giwacho ni kapo ni waonge sirikal, waonge winjruok moro amora mondiki gi jalni, to magi e mwaneno. Kineno ka ndara mawuok Mamboleo kochomo Chomiwani, contractor nyo oduogo. Kineno Rusinga Ring Road, ocha bende dhi ka gima rumo. Homa Bay Fish Market, nitiere gik mang'eny ma yor maendeleo mosebedo katimore e higa achiel kaluo. Emomiyo jood bura gi bende wacho ni ooyo, kata bed ni party wa onge gimosendikore gi William Ruto ni, lakini nikech gigo mwasekwaye kaka oganda ma jaluo, mae osiep mok dwa tim ang'owa, ok dwa bol sani. So nyalo bedo ni mano e kuma pogruok tim ang'owa nitiere. wuoke, nikech Sifuna loso ne party mar ODM, to jood bura gi jo party ma ODM, to jok ma gi represent gin joluo ma osebedo ka higni mang'eny sirikande madhi duogi ok osebedo ka prioritize weche mag maendeleo kuro. To koro ginene ka nitie moko mamorogi maber negi ma gikoni to ka koro wan oko temwayude ma to koro kwadonje mwandikore kode mwabet piny mwawinjore De wayud ang'o? To de wayud ang'o? So magi ema pani nyaka koro nyaka wa distinguish ni nitiere winjruok mar party mar ODM minyalo keti, to bende nitiere gik mwang'iyo kaka oganda, nikech oganda luo ni to party bende ng'enyie, to oganda luo ni bende osebedo sidelined for long ma koro gik ma gineno ber ma gineno gi gikoni ooyo, we wabed abeda ka ka ema mo nitie. Pesa oluoro koko. Pesa oluoro koko. Winjana kaka jaod bura mar Rangwe Lilian Gogo nyocha oloso e bunge mar piny Kenya kod Mugajwang'. Kane otiyo gi thuolo mar, no mar pako okang' mane jatend piny nokawo mar siro jatend ODM Raila Odinga e wuodhe mar manyo lemo mar AUC manotore e piny Ethiopia Addis Ababa. Bang' limbe kata bang' limbe mane jotelo notimo e pinyno mar Ethiopia, ne giduogo pacho ka ne gigo mbaka e bunge mar piny Kenya, ne giwiro migosi William Ruto kaka jalo manyalo kowo ng'ato wuoth. Kama kaka Dr. William, Dr. Lilian Gogo noloso e laro mar bunge juma mokalo chien. Winj anena nyakwar Ramogi. And for all I care, William, any time that you are going to call on us, William, William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own. Somebody we value, somebody Kenya values, somebody who's gone through so much for this country, somebody who sacrifices, somebody who is not a tribalist, somebody who has given so much for the great Republic of Kenya. And William, you came. And William, you were there for Baba. And William, you talked to us. And you are so humble. William, William Nyasachiel, William, Willie, William, telling you what you did to Baba, what you did to our son, William, William. William, we saw you. And the way you were there, and the way Kenyans were mourning, and the way we were grieving, and both of you stood and talked to us in the evening in Addis. Willie. Awilo. Nitiere wer moro mane wawero ka wan e primary, akiniita nitaitika. Bas. Eh. Ng'isi ni ng'e ni Lilian ok los sechego ka ODM member. Oloso ka jaluo. Moseneno ber ma oluonge na Awilo koso pake ni ma William osetimo ne wuodgi. Kuongre ni Nyasachiel. Nyasachiel William. Hey. So samoro mano ng'iye ki oganda ok ki party. Nikech giseneno ber ma Ruto osetimo nang'o Okay. oganda. Erokamano. Wabiro kawo yo nyakwar Ramogi Ajwang', abiro duogo ir Fred kaachiel kod Ken Muga ka mondo omed poro weche manitie ka nyakwar Ramogi Ajwang'. Bende ka waduogo, wabiro ng'iyo anena jadolo ma kanisa mar Kopere Bade ma Nyeri, mano migosi, mano Anthony Muheria, jadolo Anthony Muheria. Kanyocha ong'iyo sirikal ni weuru lando gik ma utimo kaka sirikal, ulokoru od lendo mag gik ma sirikal timo. Wach ma bende ne chal ka gima nosoko jodito mag sirikal ka Speaker mar National Assembly nosoko wang' Anthony Muheria kanyakla kod bende mano Speaker mar National Assembly Moses, mano Moses Wetangula kaachiel kod bende Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. En saa 3 odong' dakika 5 kende mar okinyi. Waduogo nyakwar Ramogi to kata kamano mbaka ni dhi nyime e YouTube mar Ramogi TV, kete mana ka. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car, and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers, and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Ian Okinda, mkazi wa Nanyuki. Uhusiano wangu na Shabiki sasa niko na zaidi ya mwaka mmoja, na leo na furaha kuu kuwa nimeibuka kuwa mshindi, na nina furaha zaidi maana nimeshika pesa ambazo sijaishika maishani. Pesa hizi vile nimepata, mwanzo nimeajiriwa, ila sasa hii nimepata mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ningependa kujifungulia mkahawa, niwe nikihudumia watu nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Awa Nyasacha, en ang'o matimore? Akia kata gima timore. In idwa miya tem nyaka karang'o? To ang'o momiyo akale wechegi te? Konya. En ang'o? Ang'o marach gi Kushi? Ute, un, chunyu kik chandre kuparo kuma antie. Robi? Mama nani kanye? To dana ser bro kale gigi nyaka karang'o? Kotemo loko ngimane matin, to en oyudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Inalipa kurefer Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa Akwena biro ni thumikitana. nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Mana kamano nyakwar Mugajwang', weche thoth ka aneno ka jopiny bende oro ote magi ka ka Luos must know how to support the government of the day, not to be used by others every time. Anonymous ondikonwa ka. Machielo kaendi en ni Sifuna is out of order. Have you heard Gachagua or Jubilee Secretary critic Mutahi Kagwe and other Jubilee joining government, Kenya Kwanza government? Kawuono Fred pok ogona ngero to pod arito ngeche ma ojagoga cha. Vije Raila to Raila muonyo tek. Boso Minde Jakambogo wacho kamano. Amor kod kaka wanene kuom lal mar Chebukati. Ayie ni jopiny ne golo mana neno kaka ne gineno weche. Nitie mamoko mabiro chungo nyakwar Mgajwang'. Ing'e ni Facebook, X, mamari nitiere minyalo wacho to ute mag fwambo ka wan gi rachungi ma nyaka wachung godo weche madhi nikech wan e bwo lwasi mar chike. Tim kaka wanene amosu kendo adieri makende ni Sifuna wacho gima nitiere. Anto aneno ni ODM okunjo pache kendo odhi buogo Ruto very soon. Raila Rais 2027 sani to pod ODM modho pi ka Ruto. Ka pi oseromogi gidhi wuok mos. Abdalla mar Katito gima ang'eyo ni gik moko rumo te. Okay. Daniel Awuor kawuok Masogo gima lit na en ni Chebukati noketowa e shida mar taxes ka to wewa. Okay, wewa gi chandruok e Kenya ka. Onge matek wuod Yesu, Nyasaye kende biro konyi. Awuoro ni Gachagua muoch Kombasa. Wan to ok wadog e ndara. Manda ng'anyo ok wadoge. Ondiki ni manda ng'anyo. Omiyo aparo ja Kisumu moro manyo bet Kiswahili o Wacho ni olokiere watoto dhok. wanakuwa wajane. Ajoji Fashoni mar Got Matar, Siaya County, wacho kamano e ote mare kaendi. Machielo kae wacho ni sycophancy biro nego jo MPs mag joluo moko. Ni manynwa uru Mheshimiwa Pondo Kaluma bende. Gik ma osebedo kowacho kuom sirkand William Ruto. Okay. Machielo kaendi wacho ni maka jumadieri makende en ni ODM en Raila, Raila e ODM. Gima Raila biro wacho, mano biro wacho e duond ODM. To Sifuna to neno ka gima go siasa mar Nairobi ka. Nimar oganda ma jo Kenya madiere, oganda Luhya gi oganda jo Kikuyu nitie kaka jagoga kura Nairobi ka. Kuom mano Sifuna bende interest mare oneno ni nyalo mana chopo e kare koneno ng'ama pingo sirkand William Ruto mondo jo Kenya madiere ka kidek pare e kura ka dipo nomanyo kom mar senate kata mana gavana kendo. Ma jolony nene nang'o? Nyinge en Albert Onyango kawuok e dala mar Sinapanga Bondo. Ma gweng' met mar Alan Obiero. Erokamano maduong' ahinya. Kadhi e Facebook kocha to kaneno mawendo ahinya Alex Owete ngisa kanyo ni maka joma oyawore oyawore. Amor ahinya kaka ufuono weche. Jood bura mawuok e piny Luo nitie kod personal touch gi jatend piny William Ruto nikech dhoudi mamoko mane olorore negi ma sani neno ka gima koro oyawore. Koro gin gi ratiro mar loso kaka giloso no. Koro kik wasegi ahinya. ODM bende nigi chung' mare. Erokamano maduong' ahinya. Maka joma oyawore, nyinge en Godon Ojwang'. Wacho ni anta paro ni ODM to pando pache ni William Ruto. Weche ma giwacho mokikore no is just a matter of time to ubiro winjo ni to gin gik mane confuse Ruto. Samoro dapi nyalo gore piny ka ji osechopo mana e laro. Ayie ni kapo ni omiyi office to tem apply integrity kod credibility nikech tiji chieng' moro biro luwo bang'i. Sani koro 3/4 of Kenyans chal ka gima celebrate okay gi weche mag weche ma unfortunate manotimore ne familia mar Chebukati mar tho. Erokamano ahinya. To wach mar Chebukati ni jowa samoro ubaye maliet ndi. An kaka nene ayie kod Sifuna kik lawe wana ODM should stop double speaking. Okay. VOJ mana kaka Fred owacho chal kaka mantie jomoko nosechiemo gi nying ODM gi sirikandni. Koro sama Sifuna ogolo koke kamano neno ka gima koro duone gi pi. Wan warito gi ndi. Kendo Sifuna no e rwadhwa wabro tero go, wabro dhi go nyombo. Orwath moromo pur. Watch this space. Nyinga en Diki Odhiambo. Erokamano ahinya. Mago gin duond jopiny, jopiny owuoyo, winjo kaka jopiny owuoyo. Nitiere ango moro ma japiny moro okele ni Sifuna neno ka gima interest mare mokwongo en kaka onyalo retain kome ma Nairobi ni. Kata ka dipo nodhi e governor to oyudo ka osemako constituency mag jo Mount Kenya maneno ka gima ok oyie gi sera mar sirkand William Ruto ni. Ma inyalo wacho ang'o senior? Erokamano mokwongo Omera Albert Ojonyo kona aorni mos. Akawo mos. Okoni en e chenro kaka pile. Erokamano. Erokamano. VOJ, mano ni gadiera. Nikech ing'e ni wawachoga ni apart from party, ng'ato ka ng'ato bende nigi interest mare. To mana kaka nyakwar Peres apimo, ni Sifuna en jasiasa ma Nairobi. Ting'e ni Nairobi ka oganda ng'eny. Sama igo siasa ni kaka jasiasa ma Nairobi, ing'e ni opogore gi jasiasa mago siasa Bondo kata Lego Usonga. Nikech ka in Bondo, kata Gem, kata Rangwe, kata mana Kabondo, Kasipul, To oganda migo siasa gi gin oganda mosiko chunga e tok party achiel ng'enyne ma en ODM. To ka in Nairobi ka, ting'e ni sama imanyo kura, ok imany kura mana kowuok kuom party ni kende. Nitie jogo ma gin gionge party moro amora to gigo kura. To gibiro gochoni nikech gigo miwacho gi gigo mitimo, ok nikech party ni. Emomiyo Sifuna ni kama delicate kaka jasiasa moyier kaka senator ma Nairobi. Nikech kapo nono nodwa dok e kome mar senate no, to oganda duto mani Nairobi ka, tiwacho ni Nairobi ka e onge kabila moro amora Kenya ka maonge gi ng'atgi Nairobi ka. Nyaka i appeal to them, nyaka ilombgi. Emomiyo bende nyaka ochung' motegno e gigo mowacho nikech mood mar Gen Z miwacho ni ng'eny Nairobi ka e. Gen Z go wacho ni sirikal pok otiyo negi kaka notimo ang'owa nosingo. Emomiyo bende nyaka onere anea ni ng'enyne gima jo ground ne wacho nikech mm nowacho nowinjo gima ground ok oloso alosa jopiny ema wacho ni giwa samoro mago jopiny mogone kura kata molombo mondo obi ogone kura e yiero manyien okone notim ang'owa obi owach so en adiera ni kata bed mana ni en SG mar party mar ODM to interest mare ma Nairobi ka bende nyaka otek care Erokamano. en aena normal ne jasiasa nyaka itim kamano. Erokamano. Ken, igoya singla kanyo ni wachiegni duogo kokalo kuom Ramogi FM bende. Hapa ninasema na wache motelo ni kata kapo ni go thum maduong' cha to in be nyaka igo thumi nikech ing'e ni siasa ka chopo sama koro ng'ato ka ng'ato koro dhi tuge dhode kata samoro idhi siemo giri mane iketo in owuon. Ikuongo ing'eyo ni to an to adhi aye gang'o. In idhi aye gang'o nikech samoro inyalo bedo ni go thum ng'ama ni malo to ito mari ni samoro tami yudo. Mana ka koro ka ji dhi e yiero mar jatend piny iyudo ka ng'ato en mbunge samoro rito kura ma koro igo kura cha to biro yudo kuongo rito kuche mondi kapok orito kura machielo mamalo cha. Kinde mokalo nyicha iwinjo ka iwacho ni mana achiel kuom gimomiyo samoro Raila ok yud ga kura atamalo mowinjore e kuonde ma en e kod mbi nikech samoro jogo ma ochung' gotiko mare keto mahino ahinya kata ka gin agent agent ong'iyo ni mare cha ema kuong ng'i mokwongo nikech koseyudo mare ka giwuok giidho gari gibiro Nairobi ni koro gidhi ibiro go idhi kony baba Nairobi. Koro magi gin gik matimore ma omiyo samoro amora ma ng'ato wuoyo kata obed mana ni en e thuolo maduong' mar mar mar, mar duond bura to en be nyaka ong'i mare kende. Inyalo paro gimomiyo nyicha ne Cleophas Malala obedo gi gweruok ma gikone oduogo gole e lemo mare. Ne en jagoro maduong' mar duond bura mar UDA to koloso to adier oloso kaka jal mantie kod teko mar loso ewi UDA. To en bende ong'iyo ni en ang'o mowuoke godo. Emomiyo gikone koro ne chopo sama koro ne joma notene machiegni e iye kanyo koro wuok to golgi kanyakla. Nikech nitiere gimoro ma kopogore kod chung' mare mane ojiwo godo duond bura, to en bende nitiere ber moro mane nyaka to one ni onyalo yudo kokalo kuom thuolo ma entiere godo no. Erokamano ahinya. Governor. Victor, jawinjo moro penjo ni to pod ok akelo ngero. Ting'e ni senior J ochako gi min ngero gokinyi. Owacho wach moro kanyo ma pano oriwo weche mwawacho kate. Yes. Ni wuon guok, ni guok onindo gi wuoth to wuon guok okia. Koro Victor, guogi ng'eny ka. To guogi gi opango wuodhi. Mamoko osekawo nyaka loan. Kabisa. To wuon guok to kia. Mano e ngero moting'o tie gigi te Victor. Koro wakony jawinjo mondo wael tiende mana matin. Nikech wuon guok to nindo e otanda to okia ni kare guogi gi moro amora osepango ang'o gima odwa notim. Koro ok onyal ng'eyo gima nie pach guogi gi. To Ken bende owacho niya ni kidwa guok idwa yoko guok tichake nying marach ni guogni chamo tong'. Iwinja? Ni guogni tinde chamo gwen. Kae tibiro yudo kaka igo oguche ma kata ok ochamo tong'. Victor, king'iyo kaka gigi loso te kata kaka jotelo gi loso kaka Lilian Gogonyo loso to duokie wach achiel. Wach ma gini duokie en ni weg gik moko isayo. Weg mwandu nyaka sa. Weg gik moko. Weg gik moko. Weg gik moko. Nyaka sa. Isayo. En wach maduong' ahinya. Kata joma in godo e ot. Kidwaro mwandu gi tisayo. Okay. Nyaka wabed jo kisera. Bas, kisera. Mano e gima Lilian Gogo nyo temo timo mak mana nodwa temo time ahinya. Jarieko ma iluongo ni Aristotle wacho gi dho ngere ni virtue is a mean between two extremes. Extremes, Eh, tiende- Dholuo. Malo, wan kisungu, kisungu wapuot. tiende ni gima ber en gima itimo e diere ok itime ahinya Alanda. ok itime alanda kitimo gimoro alanda kaka koro dwa pako William ahinya no to koro bende dhi ma koro ndhadhu ne rumo koro iwacho ni gimoro amora mitimo aneno kaka en monjo kata kiido to ok iid ahinya piny runi ema piny runi kapod iido weye ma kata ka wuon ndalo ochiwo to goni eh kawuono be ichanda ndi iroma Kamano ahinya kwara Mugajwang'. Oguyo tieko ni madho kong'a sasa ok ber. Gimoro amora nitie kod kiewo ok ikadh tong' nyakwara Mugajwang'. Aneno kanyo ka saa ringo matek mokalo joma dongo joma ne winjowa kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo waduogo ni ma uru machiegni wadhi uru nyime kod twak marwa achiel kachiel. Nawacho kacha ni bende inyalo yudo lendo ne achiel kachiel e yor video e YouTube mar Ramogi TV kata kidhi e Ramogi FM kacha bende inyalo dhi e Facebook fan page margi X bende wantiere ka nitie wach moro amora mobayi in bende ne wagombo ni imiwa pachi kaluwore koda weche manitie nikech ma en chenro monywando oganda luo duto te joma bende gin joluo lo kanyakla kod jolibamba ma bende kamoro winjo dhowa ni nyakwara Mugajwang' nikech weche mawacho ka gin weche mamulo chuny oganda jo Kenya duto te modak e Kenya ka kod mago mane diaspora nyakwara Mugajwang' waduogo kendo weche thoth joma dongo kane pok wadhi e yueyo nitiere wach moro matin ma ng'ato openjo ka aneno kosechako no ni to mara ni dak iwacho ni mar ang'o momiyo Rigiji keto jatend piny kama tek ahinya ni po nono ni riembo CJ kik inyon Meru ka seconds 20 kende Ket obed 22. Ing'e ni Obado ng'isa ni Yes. bike no oikore wawinjo anena nyakwara Mugajwang' okay sama pod sama okay oikore nyakwara Mogi mos Sasa Martha Koome anafukuzwa, seneta wa Meru ananyamaza, MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigane na wanaume, wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa nipige filimbi mtoke kwa barabara, mtatoka hamtatoka? Owacho ni kadipo ni CJ ogol oko to obro kwayo oganda jo Kenya mawuok Meru ni jowuok oko e ndara. Seconds 22. Victor Rigiji dhape rach. Ing'e ni nitie Omien. nitie Ong'ama mien. Omien to be dhape rach. Nikech ing'e ni amen nitie kudhawo to nitiere fuon del moko mok oyieni mako gi lweti. Tiyudo ka en kuondego ema odwa nomak godo jatend piny. Ok oluoro chike mag dhawo. Ok oluoro chike mag dhawo. Ineno? Koro ineno kodwa ni omak jatend piny gi fuoni dende kuma ok onego bed ni omakego ma chike mag amen ok oyie. Koro ing'e ni kuonde mineno odhiye ni en ja gorilla. Kuonde modhiye no bedo matek ne jatend piny mondo omake godo. Koro chuno ni iywak aywaka tiweyo oketi e lwete. Ang'o momiyo awacho kama Victor? Ing'e ni Rigiji en jabungu. En ja gorilla. Kit lweny ma koro goni ma kore en. Kech mae kit lweny mane ogo ne Uhuru. En ng'at mago gino achadha achadha ma ok ong'i gima Ogoye owacho. kienyeji. Ogoye kienyeji. To mana kaka oluongore ni wuod Mau Mau no. Ogoye Mau Mau style. Koro gima rach ma nodwa wacho ma mano to aparo ni wanyalo siemone nikech nyalo keto piny Kenya kama tek en kama nyo osiemie jatend piny ni kik nyon Meru kapo nono oriemba CJ Koome. Tiende ni oketo kata mana kes ma ochwal mar Koome cha ma pani wabiro yudo thuolo mondo wawuoye ka e kama tek nikech koro doho ok nyal tiyo tije e yo makare to po nono ombulu ma 2027 ochopie doho kama Koome e CJ e Supreme Court. Do ineno ka gini dhi keto Koome kama tek nikech possibility ni gini nyalo chopo kuno dhi betie. Koro ing'e ni okawo Koome cha odhi oywaye e siasa iwinja to ma bende kit siasa ne. Koro en ng'at ma siasa ne bedo ga achadha achadha kamano to bo ochadhe ka ok odewo. To ma emomiyo jok maluwe ohere nikech gidwaro ng'at machalo kode kama. Okay, erokamano ahinya. Ing'e ni nyathi machogo kaponi ne nitie peremende mo ichamo to ikawo matin kata ni mondo ipok gi laki kama to en ema ni ise ndile onyalo dirore malich mogo wiye korot mang'o mano nyathi machogo. Koro apani king'iyo kaka ne jalup jatend piny machon dirore nyisi ni ochalo ng'e ni siasa ma nitiere sani ni en siasa mane ji nomonde chon to ing'e ni obiro to biro iu to yudo mbi mapiyo piyo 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 piyo. Koro sani gik matindo go otiyogo ahinya kendo otiyo gi duonde ka ni malo. Mano kinjo Fred bende wache ni nitie kamoro mane okiere ma samoro ang'e ni to ng'e ni ok okiere nikech mano e gima nomanyo. Ing'e ni nyaka nochak winjo siasa ma kinde mokalo nyaka sani pok awinjo kama Raila nyiso jatend piny ni kik nyon Homa Bay kata kik nyon Migori kata kik ok apar ni nyalo nyiso jatend piny gima kamano. Kenya mano jatend piny iwacho ni symbol of national unity. Matiende ni en ming'iye ni en moriwo oganda jo Kenya te kanyakla. Koro kama gima owacho cha nyiso ni owinjore bed ni ne dhi timake. Kata samoro owinjore bed ni jo DCI kawuono dhi make. Tapa ni mano be gima odwaro ni koro kosemake to ong'iyo ni to gin ji adi manya wuok oko mondo mi samoro ang' ting' oboke kawacho ni gole uru. Koro apani otemo soko jatend piny mondo mi kaw okang' nikech kaka nosewache ni jatend piny kik nyon ka to mano owinjore bed ni kawni okang' mar chik mokwongo. Nikech mano en athuya ma idwa thuyo jatend piny to kod oganda moro. Koro apani otemo pimo wi pi kata otemo limo wi pi ka be adier inyalo kawne okang' to kapo ni okawne okang' to joma sani pake ni nitiere tokegi be ginyalo wuok ne oko ma gimak chung' motegno ni a wenwa uru ng'ane. Koro apani en mana pimo wi pi. Area mar gweng'wa Gobei kacha kiridori matin kichomo yo Nyagoko kocha kapok ichopo Siage ne nitie jaduong' moro niluongo ni Owino Math. Owino Math ne pakore ga ni adui japala dhape rach. Ni japala en kitema tema kidogo ni to osewuodho pala. Mano e Rigathi Gachagua nikech ing'e ni sani kisungu wacho ni he has nothing to lose. To kuma entie gi kuma olose no Yoko William ema miyi bonga points. Ok idhi kucha tipake. Koro nyaka owach awacha kit weche mowachogo nikech mane mood mane kanyo. Ok apar ni gik mowachogo nya wuok to dhi wacho Eldoret kata gi Kisumu ka sani. Kata mana Nairobi ka. Ok apar konya wacho weche ainago. Emomiyo seche moloso kuondego to iwacho ni owacho gima moro jopiny. Jopiny ka ang'oa kanyo ni winjo kaka oyoko jatend piny. Mache wuoyi, mache rwadhwa. So en mana season mare emomiyo oloso kaka olosono. Iwacho ni thuolo mar ng'ato ineno mana e pap. Neno ka gima mane gima Riggy G temo timo tinende nyakwar Ramogi. Mopogore kod mano, jadolo ma kanisa ma Kopere bade ma Nyeri, mano jadolo Muheria tinende osoko sirikal koywak ni sirikal olokore od fwambo ma tinende gilando mana gik ma sirikal koro timo. Jadolo wacho ni mano ok en tich sirikal. Gima sirikal timo jopiny biro neno kendgi giwegi. Wach ma nyocha ok ochopone maber jodito manie sirikand Kenya Kwanza. Winjo kaka jadolo ni nyocha oloso nyakwar Ramogi. Government seems to be constrained to advertisement of government, advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. So let's learn government that follows rules, systems, and builds, not government that has put all its machinery to advertisement. It was called govertisement. We have to move from govertisement to government. Govertisement, sirikal olokore lando gigegi giwegi. Governor. Victor paro ni jadolo Anthony Muheria en achiel kuom jadolo jodolo mosebedo kudho malit ahinya e sirikand William Ruto nyaka nyo William Ruto donji e telo kech king'iyo kata mana kinde mane wan gi ng'anyo mar Gen Zs ka to gin achiel kuom jodolo manyo wuok kod- ka gin achiel kuom tenda telo mar duond telo mar din mar jokopere pacho ka yes. mawuok ga kendo gisiemo sirikal nyo giwacho sirikal mondo obed gi nyithindogo kata mana weche mag shagi gisebet ka giwuoyie taparo ni en gima ber ka jodolo nyalo wuok nikech ing'eno ni sama koro josiasa okulo wigi wang' achiel samoro jopiny ema hinyore mar ariyo nitiere weche ma ka josiasa lose tineno ni ng'ato lose nikech siasa ilose nikech ionge sirikal kata ilose nikech ok idwar jatend piny okay. To jodolo kalosie tikuongo ing'iyo ni to gik ma gilosego be gin adier mano e penjo maduong' nikech ok odewo ng'ama lose adier en ni gigi gin adier nitiere moko ma sirikand William Ruto jotemo loso ahinya kapod ok gitimo to mae momiyo achako kawacho ni kiweyo kata mana Rigathi Gachagua gima duong' kabisa ma dhi hinyo William Ruto 2027 en promises manochiwo koro king'iyo gima owacho ni sirikal osiko wuok oko ka giwacho gik mang'eny ma gidwa ni gitim to ijawacho gimoro ka e manyo owacho ni 2027 ka biro chopo to koro gimiloso ma koth goyo oko giri ma koth goyo oko ibed mjumbe ma ok en wach madhi ne William Ruto kende yes. Ibed MCA ibed mbunge ibed governor ibed senator jopiny biro ng'iyo ni to in ang'o ma koth goyo oko mani iweyo to bende owacho ni gik ma sirikal timo Victor onego bed ni jopiny nenogi ok ochuno ni nyaka idhi iwachgi na aneno ka jatelo moro bende owuok tung' mosuo gi gavana moro kaluo kowacho ni picha ne dwa betie mathoth ahinya ma ki idonjo kamoro to picha ne mineno okoni mondo iwe gik mitimogi mondo ang'o jopiny one penjo mapenjora ni nitiere ndalo ma bende Uhuru ne timie gigi ka Muheria miwacho ni achiel kuom jodolo machiegni go Uhuru to ne odwa ling'ie ahinya Victor gigi ok ochakore gi William sani bende iparo ka ne wane gi portal moro mar sirikal manogerie pewe malich mapok odwaro yudi iluongo ni PDU yes PDU ma sirikand Uhuru ne nigi e GOK mbui delivers. yes GOK delivers ne nie mane e- ne hashtag. ne nie mbui kacha ma ginyiso jopiny gik mano ka ne gidhi e re-election mar 2020 2017 mane ginyiso jopiny ni gik ma gisetimo ni e mbui kacha ma pewe auchiel mane William wacho ni in 6 months Kamarin Stadium biro bedo kani kia pewe gi te to ninyiso jo Kenya ni koro udonjuru e portal kacha tiyudo lam molos maler kabisa midhieri ni to kare ma podho e Kenya kae koso adak e piny mane koro nodwa ling' ahinya ndalo kae ma koro imiyo jok motenore gi William Ruto samoro koro kele siasa e gini ting'e ni Muheria kok wa discuss character mare en ni en achiel kuom jodolo mawacho pachgi koro bedo ni noling' ndalo cha kowacho gima en adier sani to ok lok gino bed miriambo koro aparo ni kane ing'iyo reaction manyo owuok kuom Murkomen to chako owuok kuom Speaker National Assembly, Speaker National Prime Assembly CS. Victor donge ka ema wawache ni ka ok ochuni to ok ilosie tiende ni gini nochuno joka Emomiyo nikech giloso. ing'iyo ka immediately koloso ni i to kuma nyogi nie kocha Speaker ochako diro dhoge nyoro Murkomen diro dhoge tiende ni gini nochuo chunygi ka pala ka adieri onge e iye to nitiere moko miigno to owuoyo kuom gima jopiny nyalo gombo wacho to kaka giwach tamogi koro aparo ni gima duong' lesson ma onego bed ni William Ruto timo gi sirikande en ni ging'i ni to ka dipo ni gik mowacho gi nitiere moko madier to dhi lawruok kode kucho en kayiem nono gitim atima gigi to giket oko kothogo ma ka 2027 chopo to koro gipedho apedha ne jopiny Oluong jadolo mondo okonye ng'ado rieko kama rem nitie Koso Kinde moko ne wan kod imbo Homa Bay East Ward kane miyo moro wacho ni biro chopo kinde ma ng'ato ka ng'ato biro dwaro mondo ochung' e tie gire. Tie gire. Giri mane iloso no ibiro chung' e bathe to wacho ni ma mara. Victor kachome kama Fred weye godo no. Ang'iye yore ariyo. Mokwongo ni ok en richo mondo sirikal onyis jopiny gima osetimo. Kendo onyis jopiny gima pod ok otimo, kendo onyis jopiny gima gichano timo. Mak mana ni gima Anthony Muheria apa ni jadolo Anthony Muheria temo lose en ni koro lokore gir chumbu moro ma ng'ato ang'ata ringo go. Ma nyaka ng'ama onge kod ting' mar wacho gik ma kamago ema koro wache. Nikech ing'iyo ni sirikal nitie joma ichulo gi omenda mag jopiny mondo mi olandi ni to sirikal osetimo ang'o, ang'o ma pod odong', ang'o ma pod odong'. Mak mana nitie joma bende gin mana kod ting' mar loso chik kaka idhi tim gimoro. Nitie mana joma ni kod ting' mar chiwo pesa midhi timgo gino. Nitie mana joma kod ting' mar go ng'iyo kaka nyapara ni to ang'o mitimo ang'o mok tim. Ing'iyo ni sirikal nitie kod jogo ma ochung' ne chenro mag chiwo wach e loye. Wantiere kod jachiw wach e lo sirikal. Wantiere kod joma ochung' ne tudruok ma koda ka weche mag mbui. Wantiere kod jogo to gichamo osara ondikgi. Koro en ang'o ma ang' ne chun ne jatend piny ni en ma nyaka koro owuog oko. Mowach ni nakunyo dong' nakunyo nu pi nie. Dong' dong' otut nie. Dong' oler nie. Koro ing'iyo ni ma samoro ok ting' mar jatend piny. Nikech okawo thuolo mang'eny samoro kochung' ewi gari kolando ne jopiny gik ma samoro osetimo. Ma gikone kaka koro iduogo itimo nonro gi joma bende timo nonro mag gi kaka jopiny. Fwenyo ni samoro kaka owache cha opogore gi adieri mantiere e kuma iwacho ni otime no. Ing'iyo kinde moko kane jago me mosebedo ka ja inject ni. Morara Kibasi. Morara noluwo bang' jatend piny kanodhi e gwenge mag Nam Chumbi kucho mong'iyo ni to kama niwacho ni White House mane itime dongruok moro ni erego. To yud na adier ne onge. Inya paro kane kinde mane wach Kabonyo ka Nyagwalo owuok cha. Ne ji odhi moluwo mowacho ni gima ne iwacho cha gima kama gini osechopo gini pok ochopo ka. Chenro ni nochakore to pok ochopo. Gima nowacho ewi lori to samoro opogore gi gima. Nikech samoro en owuon joma miye wach obiro miye wach ni omera ing'e ni jatelo gima ne imiyo wan mondo watim cha wasetieke. To en pok oringo samoro modhi ong'iyo. Owuok oko mowacho ni gima kama osetim to kare gino pod ok otim. Koro ochako bedo jamiriambo. Emomiyo koro ineno ka jodolo be wacho ni onge tiende lando. Nikech samoro ilande to ok en adieri, kata adieri onge iye. Koro apani ting' odong' ne mana jogo machiwo wach e lo sirikal. Ng'i ka gilose, ma kata kiloso ni gin e mbui tinyalo negi e mbui. Kapo ni gin e gik minyalo land oko, tilando gi joma owinjore bed ni lande. To jomamoko ka tiji manomiyi mondo itim cha, in itime atima kochopo sa, tibiro wuotho kapo ni idhi e gweng'no, tiwacho ni gima kama kama ne watimo. Ma kama kama ne watimo. Mano kinde campaign. Apani mano e kama Muheria ne temo Muheria lero. ne temo lero. Nikech senior ka watiyo gi ranyisi mar Kabonyo Kanyagwal ma Ken wacho nitie kaka sirikal bende tiyo ahinya joma olony e weche mag public communications ni sirikal nitiere ka wawacho ni president dhi commission gimoro mano tiende nang'o dibende kanyo ma bende kelo pogruok nikech katiba mar piny Kenya wacho ni ja Kenya nigi ratiro mar yudo maling'ling' mag sirikal. Article 35 aparo. Yeah, 35 freedom of information and access to information. Yes. Yes. Mokwongo awach ni jadolo Anthony Muheria en achiel kuom jodolo ma pod odong' e pacho ka. Ma wigi ler to kendo machung' ne adiera seche te. Mana kaka Fred owacho kineno ndalo Gen Z en owuok motegno to kata kapok weche jo Gen Z Jumapil ka Jumapil Nyakwar Press nyalo wacho ni nyaka wabed ga gi sigana motenore gi weche ma Anthony Muheria owacho nikech oloso ahinya e lo jopiny. Tok mano we awache ni sirikal bende nigi ratiro bende mana kaka Nyakwar Press owacho mar lando gigo ma gisetimo. Nikech adiera makende nyalo paro ni sirikand Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny. To gimomiyo ne iwacho ni onge gimotimo nikech ni nok gilendi, nok giwachi, ne gitimo to giling'. Uhuru Kenyatta nodwa dhi okawe technocrats ahinya. To technocrats gi ne kata kiluongo gi e press interview kaka koro Ramogi TV gi Ramogi FM ni luongo gi mondo ida dhogi to ne giyudo ka tek ne giloso nikech kuonde mane giwuoke ne ging'iyo ni donjo ofis titiyo kisetieko tich tidhi ot. Loso gi jofwambo gi ne timo ang'owa? Ne tin. Emomiyo kane William Ruto oyier kaka jatend piny achiel kuom gino manotimo ma bende jogo machiegni kode ne wacho ni nowacho ni nyaka otim ne en neno ni gimoro amora ma sirikal mare otimo japiny nyaka ng'e. Emomiyo sani sirikand William Ruto wadog chien. Emomiyo sani Roselyn Obala Nyarawila ma jafwambo matuklu nyowuodhe kindwa ka otere sirikal. Kendo ogole kaka wanene. Ogole mna e kom kuma koro nyakwar Peres obete. Nye bet ka batha ka. Sani odonjo e sirikal mondo okonygi ni gimoro amora matimore e ministry mar interior to konegi ni kama e kaka onego wabed gi tudruok gi jopiny. Sirikal mar William Ruto e sirikal nyaka ne Kenya yud uhuru mosekawo jofwambo mang'eny mondiko e tich mar mondo okonygi e weche mag communication. Nikech mae e kama ne sirikand Uhuru Kenyatta ok odhiye maber. Emomiyo en adiera ka Anthony Muheria neno ni samoro idwa lande ahinya. Ma koro wuoro ni to kara jogi gidwa mayo jo Ramogi FM gi Ramogi TV tich nikech magi e jolendo to gin to gin bende gitimo ang'o gilando margi. So observation mare en adiera nikech sirikandni has invested e weche mag communication. Kane jo Gen Z onyoro bunge, interview mokwongo ma William no Ruto notimo gi Linus Kaikai, Eric Latif to gi Joe Ageyo. Achiel kuom gigo manowacho ni rem non chal ni bedie ne en ni nitiere weche mag tudruok mane ok odhi maber mar pimo ne jopiny ni to finance bill ni en ang'o gang'o to ber mage madhi wuoke. So sirikand ni adiera makende en ni giseketo mahino ahinya e weche mag tudruok. Emomiyo Anthony Muheria bende koro koni ooyo udwa lande ahinya. Wayie ayiea ni un sirikal to udwa lande ahinya duoke uru chien. Udwa wendere. Udwa wendere nikech investments mosetim mar japiny ng'eyo ni sirikal timo ang'o watimo ang'o. Adiera makende bende nitie ni nitie moko miwacho ni dhi tim to pok otimore. Pok otimore. Mano bende adiere. Emomiyo wan gi geno ni sirikandni kaka gimedo wachonwa gigo ma gisetimo to ma pod orem mapok otim bende gibiro wachona ang'o miyo pod orem mapok otim. Nyaka wapenj penjo Nyaka nikech wapenj accountability en penjo. gima duong' ahinya. Accountability nyaka Nyaka wadhi mbele joka nyanam aneno ka saringo matek mokalo. Victor, je nyuolo wach moro seconds ariyo kende. Seconds ariyo go ng'eny. Nikech gimomiyo Adi second onyuole, achiel. nikech ing'e ni wach nyuolo wach, to be nitie kaka wayawe ne jopiny neno. Yes. Je ikelo wach no, to mak mana ni gima sirikand William Ruto be nyaka penjre. King'iyo sirikandi mana kaka je wache, osebede bende gi departments mang'eny mag communication. Moro nyocha eko yaw ka en e Charles Owino. Gima owacho bende gi gima timore, ng'ama ong'eyo kuno onge. Sirikal ni nigi government spokesperson. Sirikal ni nigi spokespersons gi thoth, jofwambo bende gikawo mathoth, mana kaka iwinjo koro gikawowa gitiekowa kamae. Gikonyowa nikech gimiyowa tich. Mak mana ni gima je temo kelo en niya, mana kaka iwinjo Koro an komanya to kik adhi. Victor, ing'e ni inyalo miyi bende gima idhi ilandi kapod ok wabiro ka e pod wawinjore ni to en ang'o ma wadhi wawacho pek mar wacho mar wach chalo nade koro inyalo ori mondo idhi iwachi to gima idhi iwach be samoro onge koro sirikal bende mondo omiye tich mayot gi department ma giketogi en ni nyaka be gitemie gitimie gik moko aneno ka Charles Osako jakabonyo ma bende nitiere Kabonyo Kanyagwal oro na ote ka kumose panel taparo wabiro yudo thuolo mondo wapenje ni to wach mar Kabonyo Kanyagwal cha gi mamoko koro sirikal bende nyaka mire tich mayot into gik ma gitimo gi be gintiere kopogore gi kawa ni samoro dhi okawi ka ni Victor dhi wachie ni gini otimore gino bende nitie nikech jopiny bende ok otimo ang'owa ok ofuwo jopiny bende neno gi ka gigo nitiere mana ochako bende weche mag county ni ka nitie to jopiny biro neno national government ka nitie to jopiny biro ne jopiny biro neno nikech mana kaka ruoth nowacho ni onge ng'ama nyalo moko taya to kete e bwo otanda kata e bwo mesa taya kimoko tikete ewi got ma ji te neno ni "Ah, ka Victor cho orieny Orieny. Erokamano ahinya. Wach nyuolo wach nyakwara Mogajwang'. MCAs ma Kenya kama ngima malao na 1000 gi dire nyocha obedo kod romo margi kokalo kuom duol margi miluongo ni County Assemblies Forum. Bura ma kamano ne obedo kod koko kaluwore koda pogruok mar paro mane omienjo ahinya kane gigeto leader of majority e County Assembly ma Nairobi ka. Ma timore kinde mane MCAs nopedho moko kuom dwachgi. Achiel kuomgi ne en osara mabet ojiwore manyalo miyogi nyalo mar timo tijgi. Mar ariyo en bedo ni county assemblies mekwa obed kod nyalo mar chung' kar kendgi ma iluongo ni financial autonomy manyalo miyogi thuolo mar ng'iyo ni to sirikal mar executive tiyo nade. Governor, mana kachako kodi, joma onego bed ni oversight tiju kaka governors ywak ni neno ka gima osachgi nyap. Mamiyo gibedo jokwecho ma ka ok giduong'o ir gavana kamoro yoregi mag tich ok nyal chopo kare. Giywak ni gin ema gichiegni gi jopiny ahinya ma nyaka chop e dwachgi. Loso kuom MCAs Victor tek. Kendo mae gima ok adwa loso. Nikech in gavana. Iyude. Nyiswa gimomiyo Aonge benchmarking portfolio. utero gi mana oko. Aonge portfolio nikech jo Addis ema ne kwaya ni kik aduogi gimiya gimoro kocha. Nikech aonge portfolio, abed gi portfolio. Emomiyo gidong' gi koti. Emomiyo gidong' gi koti na. Victor, loso kuom MCAs tek nikech mana kaka iwacho ni ise ogwang' tise gweno. Yes. MCAs gi kapok odwaro pesa taparo nonego wakwong wang'i ni to bende gisetiyo tijgi nikech kinde duto Victor kaka wanene kae to gi programs mamoko MCA olokowa wan ema watimo tijgi lipot mawuok pile pile mar Auditor General ing'eyo ni Victor kiparo ne MCAs gin tijegi gin ang'o chalo gi tij mjumbe one en legislation en kelo chike e county assemblies chike manyalo konyo jopiny gi kaka itayo jopiny. Mar ariyo en weche mag representation. Gi represent jopiny e county assembly ka giwacho wechegi. Mar adek en registration representation Gi oversight. to gi oversight. Yes. Kar oversight ka ema gisenindie. Momiyo nawacho ni ndalo mana ngum dirore e county assemblies ka king'iyo county assemblies mana ngum ka gwecho jodirore ne timo maber. Koro ji chako doge nyalo dog nyaka doge wang'e koso. In emiwacho. Wach nyalo wacho. An ok awacho ni ng'ato golak wadgi, lakini atemo wacho ni king'iyo gi to gi lipode mawuok pile pile Victor. King'iyo kata lipode mancha ne lipot mancha ne owuok machiegni kae kowuok kuom controller mar budget. Nyise ni kaka ncha county osetiyo gi pesa, counties maketo omenda e weche mag development. Kaluwore koda PFM Act. Yes. Onge county assembly kata achiel miyudo ka jogi gise summon e governor. Okay. Mondo onyisgi ni gin tang'o momiyo governor ok oketo omenda maromo kamae kata e budget margi nikech gigi luwore gi public participation e budget margi kaluwore gi weche mag development. Okay. Juma mokalo Victor kitieke nja ne wan gi nyakwar Peres Keny Muga mane oromo gi achiel kuom MCAs mana weekend ni kwago mbaka kamoro okoni samoro ginene dobo ni owuothe gi soda moro Nairobi ka wabilie to wayudo kaka rene mokoni wan makoro onego bed ni omadhowa nikech kopimonwa osache gi kaka obiro gi kaka ing'ado gino en adier ni osachgi ka iyudo to kong'wenye mabiro to gino dong' matin nikech tinde ing'e ni kata mana sitting allowance mane ginwang'o ka gin e plenary cha sani onge koro giwacho ni omenda ma giyudo en gimoro 140,000 140 ni Victor mana mapiyo piyo nitie omenda momigi mar gari ma gimoro 5 milion. Koro giwacho ni kong'adgi to chiegni 80,000 Dwe ka dwe. dwe ka dwe sirikal kawo dok godo. Koro gidong' gi 40 gi 40. Koro giywak nikech negogi. Mak mana ni penjo ma bende jopiny penjo niya, ang'o musetimonwa mondo mi wamedu? Erokamano. Koro king'iyo gima nyo otimore e county assembly ma Nairobi cha, ting'iyo ni nitiere kaka majority leader ma Nairobi osebedo gi ywaruok gi county assemblies ka e, to en ema nyo otayo budho cha. Koro jokanyo neno ni chalo gima onindo ko Konchiel. onindo nyakonchiel nikech king'iyo Imotok iluonge ni Imotok Yes. majority leader nitie kaka osebedo kotugo siasa mage Nairobi ka ma jo otenore gi gavana ma Nairobi ma Nairobi. Koro aparo ni wach MCA ni en gima nyaka goyie mbaka malach nikech MCAs gi ndalo mane ineno ka ne gidhi e benchmarking ka kuonde ga nodin negi nikech iyudo ka MCAs oting'ore kata mana 80 ochomo benchmarking kamoro Erokamano. marode ka tinde nodin negi koro kech medo kayo gi ka e lakini gima gitim ne jopiny malong'o bende jopiny penjore ni en ang'o. Erokamano. Gimachielo ma nowuok king'iyo lweny ma kanyakla manyicha ne MCAs obedo godo iluongo ni County Assemblies Forum. Ing'e ni kache ma giwacho ni ka giriwo e paro kanyakla to gibedo gi duol achiel to gidhi giywak en e migawo mowinjore bed ni giywak ne. To kineno kaka ne obedo to gikone ni kata gik mane walando ni ne lweny ne omuochie. To ywak ma giywacho ni County Assemblies Forum kata CAF ok ta e yo makare. Mokwongo iyudo ka nitiere jomoko ma koro sani oloke gir chombo ma ka giseluongo MCAs kanyakla to gibedo piny to giwacho ni koro wada kawo ting' mar keto sirikal tesre mondo mi timnwa kama. Koro gin bende gichak gidhi to koro giloko gima ni joga ka ing'e ni sani koro gidwa tumoso gidwa ng'anyonu koro yie imiwa gimoro mondo giling'. Koro magi gin ywaruok mane gintiere godo kanyo. To kadok e wach mar bende ting' mar MCAs, ang'eyo ni chakruok mar loch gwenge samoro gik moko nitie mane ok ni kare ahinya ahinya kaluwore kod ng'eyo. To nitie gwenge moko ma samoro bende ne iyiero ji ma ok ong'e ni to in kod lony maromo nade kata e kiwango maromo nade. Bende inyalo kata mana chuogo chik, be inyalo loso chik, be inyalo kadho chik, be inyalo kata mana go mbaka e od bura, be inyalo kata mana tayo komiti, tinyalo bedo kod paro mane kotenore kod gweng'i. Nikech samoro ing'e ni MCA nitie moko ma samoro ok ong'eyo ni to en yo mane minyalo tiyo nego japiny. Yo mar tiyo ne japiny nyalo bedo mayot kata onyalo bedo matek. Yotne en gima chik ochiwo ni samoro ndara mantiere makadho korwa ma samoro owinjore bed ni county gero, samoro MCA to ing'e ni onge kod agulu manyalo dhi gere go achiel kachiel. To yo maduong' ahinya en dhi chuogo chik moro moneno ka gima kochuogo chikni to biro konyo ndache ni to gi ndara mamoko mantiere e county no. Koro mano e kaka owinjore bed ni MCAs chako ng'iyo gigi. To ka opogore kod mano, entiere kech en representative, en mochung' e lo joge. Onyalo wuok mondo mi odhi ka governor to duong' kokiweyo osiep moro ma samoro iwacho ni ok owinjore bed ni nyorore cha, to pod inyalo nyiso governor ni a an gi ndara ma kama kama kama, wadwa nobed kama. To mano tenge. Maduong' mogik nitiere budget miloso. Budget nitiere ka gi kidienje ge milose go. Moriwo koda ka wuotho kikawo pach jopiny. Isekawo pach jogi, mi in iseng'eyo ni jogi dwaro gima kama. Budget committee nitiere. In be kanye ma in bende iriyori miwacho ni a ndara ma kama kama ema nyaka waket ne mana pesa e budget. Budget kokadhi to bedo chik. Idhi ti godo e higa achiel mangima mar omenda. Koro MCAs bende ojiwre ajiwa. Kata kapo ni gikedo ne thuolo mag gi, to tijgi no kanenore to kata mana jopiny biro chung' kodgi mawach ni a jogi tiyonwa ahinya, yie umed yieduru gimoro. Iwinjo. To gima duong' ahinya ni SRC ema omi ting' mar ng'iyo kaka inyalo chuogo osara mag jogi. Koro kata ka samoro inyalo gone jatend piny nduru, to jatend piny be samoro onge kod teko mar dhi siemo SRC ni koro kama e kaka okete. Koro gin mbaka ma pod inyalo go malach, nikech kata mana jatend piny owuon en be samoro duoko sache piny to gima onyalo timo onge nikech SRC ema osemi ting'no. Erokamano ahinya. Senior, mopogore kod ma jowetewa osetuomogi, dibed nitiere gimoro amora ma kamoro MCAs gi kokalo kuom riwruok mano mar CAF nyocha odhi achiel kuom gik mana nyocha awinjo ka gilieko en wach mar pok mar pesa madhi ne counties mekwa ma onego bed ni koro ibwaso mathin kokalo kuom formula manyien mar pogo pesa. VOJ, adiera makende ni MCAs gin wawache kisungu. Gin joma important e ecosystem mar devolution. E chenro duto mag loch gwenge. Jochung' mag ward gi gin joma important ahinya. Gima paro ni timore en ni pok ging'eyo ang'eya ni tijgi en ang'o. To pok ging'eyo ni to tijgi ni de gitiye maber nade. Mokwongo VOJ en ni counties matin eminyalo dhiye miyud ni to nyaka ne devolution chakre. Chike mage moselosi e counties wa matiyo. Nikech mano e tijgi maduong', loso chike. Tijgi mar ariyo en oversight mar county government. Tiyudo ka weche mag oversight mag county government no giduogo giwene senate. Gin ok gitim. Gitime mana ka senate ochiewogi. Nikech inyalo paro pok okawo kata jumbe 2 nyaka senate nyodhi Migori. To senate penjo penjo, penjo manonego bed ni nipenje county assembly. Oh, yes. To dwoko yudore. To osekawo higni buora ma koro pending bills ma Migori ochopo bilion 1 gi wiye. Jo ohala gi contractors gi suppliers ma timo ohala gi county government ma Migori to hinyore. Aparo ni MCAs ma Kenya ka, kapo ni de ging'e ni tijgi malong'o en ang'o, to bro miyo ka ng'ato pok okwayo kom MCA to chako ng'eyo ni to musara to gi marupurupu mar tijni timo ang'o chalo nade. Nikech ing'e ni moko donje tijno gitiyo gi pesa mang'eny to ka gisedonjo to eka gigono ni oh, to kara bende onge ondhem dhem kata tija chakare no Hey, kata tija chakara noloma nikech sama isedonjo e tijno to koro in jasiasa to ka in gi ward kaka North Sakwa mara ma village ka village, weekend ka weekend, nitiere liel, nitiere joma dwa dhi wuoth, nitiere joma riemb nyithindgi school fees, nitiere jo bodaboda mani Garambe, nitiere women group mani Garambe. Nyiso ni juma ka juma, idwa medo? Gi joma dwa madhi be. Joma dwa chami nikech joma dwa chami be nitie. Iwewa nade? Iwewa nade? Nyiso Girit Jakamolo chieng' Wednesday. Nyiso ni juma ka juma nyaka ibed gi ma ok tin ne siling 40,000 mar mondo satisfy needs mag jogi te. To gi msachi cha ok ibi timo ang'o? Ok bi nyalore. So nyaka igori peksen kapok idonje. Tigo kwano ni gweng'wa ni ward madwa kawo ni on average liete gin adi e juma achiel. To youth group madwa timo arambe to joma dwa madha gin adi. Asti koni to gi msara michulo cha bende danyal. But ng'eny gi donjo kong'eyo ni msara to tin to adhi timo ang'owa. Wadhi deyo gavana mondo otim ang'owa mondo ogol. Again impeachment oliera liera. Hey, ka gavana otimo atima kama, we will impeach you. To wuok. Ka gavana okelo budget, ok wakal tigolo. Gichalo joma most of the time gi extort executive. Monde ka giyud ang'owa, giyud pesa. Mbekni ma Fred wacho ni gigoyo gi MCAs gi. Ibro winjo ka most of them koni ni gavana otimo ang'owa, gavana dhi kodwa marach. Kipenje no dhi kodu marach. Ni oni ndalo ng'ane ng'ane ne wadak maber. Nairobi ka ne wabiro mna gi ndege. Ndalo ng'ane kabiro Nairobi ka to kaka dak, kaka chiemo, kaka metho, gavana emong'eyo. To masani ineno. So ng'isi ni gin gineno governors kadero. Emomiyo tije gi monego gitim ok gitim nikech girito lweny tang' ne goya onge mna wach. Dhano mangima nyaka kethne to mago bende nitie. Tadiera makende en ng'eny MCAs kia tich monego gitim. Gin gidonjo kanyo ka ging'e ni ka em wadhi lose pesa. Erokamano. Odong' dakika moro mabich kende waluongo wach ne nyakwara Mogajwang'. Mapiyo piyo gavana. Riwruok mano mar Rufa ma bende kelo kanyakla ute mag thieth manie kor gwenge kaachiel kod mago mag ma ok mag ji ma ok mag piny owacho ywak ni sirikal gibandho chiegni bilion 30 gi dire kanyo ka koro chakre kawuono ng'ato ang'ata ma osendikore kaka jakanyo mar SHA ok gibi miyo thieth. Sekta mar thieth wach ni isebedo kiwere ga ming'ado mi mana dakika achiel kende. Asewere ndi Victor to Isewere lit kabisa. na nikech pod wachako waduogo mana wache. Gima miyo gini litnwa nikech en gima mulo jotuo. Koro magi gik mimiyo wawacho ni seche moko gigi tek nikech Victor ing'e ni osiptende mag ji giwegi gi gin gige ohala. Okay. To gibiro mondo mi gikony osiptende mag sirikal nikech iyudo ka samoro osiptende mag sirikal nigi ng'ikruok mathoth. Ma samoro ng'ato especially king'iyo weche mag emergency gi samoro ng'ato onwang'o accident Victor ok ibi manyo sirikal osiptal mar piny owacho man mabor. Iringo kodi to osiptal moyud machiegni no emiterie. Koro kama biro gik ma samoro ng'ato ohinyore kata samoro ng'ato dwaro emergency services tiyudo ka odhi kuondegi tidhire nikech sirikal ok nyal chudo. To penji ni to kar omenda ma kore lach ma sirikal jo choko e weche mar SHA ni ma ka in gi payslip Victor to imuode mana gi omwat malo 2.7% jo osedhi. Omenda ni kare dhi kama nade? Nikech king'iyo gima osiptende gi ywago gin gopgi mar NHIF ma giwacho nyaka portal cha sirikal odino ma gopgi odong' kuno. To gin bende gin gi expenses gi gi gik ma gidwaro. Koro aparo ni mae en crisis ma government kata sirikal jodonjie to neno. Koro aparo ni ginyalo timo gima ber mondo mi ging'e ni to crisis machalo kamae ere kaka nyalo bedo averted. To magikie moloyo Victor pod apenjora ni nyaka karang'o nikech William Ruto ne nigi manifestos mabeyo ahinya e weche mag thieth. Nyaka karang'o ma wabiro bedo gi sector kata weche mag thieth matiyo pacho kae nikech waparo ni SHA ni ema ne dhi bedo solution mane dhi tieko weche gi duto te. Erokamano ahinya. Ken, ma wacha mang'e ni kine mesa kacha osebedo kiluwo kabisa. To koro neno ka gima gini koro chopo e wang'e. Kawuono chenro mag thieth dhi bedo gi ng'ikruok malach ahinya kuom jopiny mamanyo ute mag thieth, ute mag thieth ma ok mag sirikal. Apani ok en gima wendo nikech SHA to osego mbakane e ng'ikruok manitie. Nchi winjo kata ka jalup jatend piny Kithure Kindiki nche norado kod jokanyo e sekta mar thieth e pare ma Karen kucho. Nche nowacho ni adier ok dang' owach ni gino ober atamalo 100. Nitie ng'ikruok manitiere. To achiel kuomgi en wach mar mbui ma koro itiyo godo no makeyo wach ni koro ng'ane orwako nyinge ka, nyinge osene kocha, osechudo, ok ochudo. Koro nitiere pek ma pod nitiere. Osiptende mag ji giwegi ahinya to e kor gwenge bwo riwruok mar RUPHA. Kinde mokalo bende anene gisewacho ni ne nitie singo mane omigi mar chudo mane gibandho. To chal ni ne giyiere kod mano. To koro gikone chal ni gwenyruok moro chako wuok e kanyo. Kopogore kod mana wach mar mbui ma bende bedo kod ng'ikruok. Pod giywak ni nitiere chudo magi moko ma pod ok ochopo kare. Ing'e ni ne gichako ywak e wach mar digni kochakore kinde mane dar kiwuok e NHIF. Koro apani gin gik ma sirikal ong'eyo. Mok owinjore bed ni wachopo kama koro wachope ni. Owinjore bed ni gibedo piny to gitiekore. Nikech king'iyo kor gwenge kucho, siptende mag ji giwegi maneno matindo tindo tindo gi, gin ma gikres ahinya jochiw thieth. Joma jotuo nikech samoro iyudo kata ka kuondgi ma yedhe nitie. Samoro kata mag sirikal gi, yath koro onge, kata samoro dakteche ogomo. Koro mag ji giwegi to gi mag kanisni machalo misen gi. Magi mosebedo ka konyo ahinya. Neno ni chenro mag thieth ojiw ahinya e kor gwenge. Koro nyaka to sirikal nen matut kendo wuog oko. Ka koro mano ting' ma kaunti nitiere godo, to mano ting' ma sirikal mamalo nitiere godo. Nikech koro ing'e ni chenro mag thieth nie bwo sirikal mag kaunti. Kata obedo ni koro mae lweny migoye kowuok malo e migawo mar thieth, to gin bende nyaka koro gidonjre mondo omany yo ma chenro mag thieth ok nyal ng'ikore e osiptendegi. Ma kata obedo ni pek manade, to japiny kodhi to onyalo thiedhe kokalo kuom SHA no, nikech omenda ma samoro japiny nitiere godo aching' e lwete nyalo bedo ni nok. Erokamano. Senior, ma ne chalo ka gima kaka ne iwire ne dhi loko sekta mar thieth obed sekta mayot ne japiny yudo, to neno ka gima ng'ikruok pod nitie. To pod biro mana bedi. Gima dhano mulo nyaka chandruok bedie. Sirikal mar Kenya nok ochanore maber. Emomiyo kane pok ochako weche mag SHA gi dwe mar 8 higa mokalo, ji ne wacho ni ketie uru okenge mabeyo kata kuom higni 2. To kusetieko higni 2, to koro roll out SHA nikech kanyo ubiro yudo kuseng'eyo kuonde maricho, kuonde mabeyo, to tegogi. To sirikal nok owinjo wach. Sirikal moro amora e Kenya ka gima wasefwenyo en ni dhok mowinjo mayot en dhok mar gomo maandang'anyo. Emomiyo an ayie gi osiptende mag ji giwegi nikech ka ng'ato nigi gopi to pod odwa ni med timone gimoro, tikone ni ooyo, kamochopeni ok koro nabitim. Teko biro koni kara wamany ni gimoro matin mondo amiyi kapod amanyo modong'. Koro Debra Mulongo Barasa kobedo ni en jatend migawo ma wiye ler kaka nopuono ni wiye ler, ageno ni nosebedo gi bura gi jogi ma ka ang' romo saa 6 to gimoro oseornegi. Erokamano. Erokamano. Jokanyanam, weche ne thoth ka saa ema nokawo ng'adwa ka nyakwar Ramogi Ajwang', kata kamano mbaka pod dhi nyime kidhi e X mar Ramogi TV, Instagram kaachiel kod bende Facebook. Wameduru mana go mbaka kaluwore koda weche manitiere ahinya, to ka watemo ng'iyo sekta mar thieth bende wiki kwil jofwambo gi keyo magwa nitie gwenge mopogore opogore mar muloni kaachiel kod menyo weche matimore kawuono ahinya maluwore chenro mar Social Health Authority, okumba kata duol marito okumba mar SHIF ma itayo kod migawo mar thieth. Fred, wach mari mogik. Victor, nasewacho kata adwa paro ne jowinjowa ni jalaw nindo onge ratiro. Erokamano. Jalaw nindo onge ratiro. Asewacho ga ni kata kawuono to deko go ungu. To nitiere ok ikone ni a to wi no wil ni antie. Ken. Jalaw nindo maonge ratiro chalo mana ng'ama okwa lift. En ing'e ni kata oket mana station moko dwa winji. Ang' owinje nyaka tung'. Kata ka dereva ywa mana ndawa. Ndawa no ema ang' nofuong' kode nyaka giko wuoth. Ka en rege tigo mawi. Erokamano VOJ. An kawuono adwa jiwo jonyuol. Bathe kocha e chenro moro mawatimo kocha cha nyawacho gimoro maluwore gi weche mag somo. Ni jonyuol iketo gi chulo pesni mang'eny e sikunde to ok migi receipt. To bende ok dwa ni gipenj ni pesni gitimo ang'o. An adwa loso gi jonyuol nochopo sama koro nyaka ukaw patik. Ma ka japuonj sikul moro amora okori ni chiw pesa, to penje ni pesa ni dwa timo ang'o to mondo omiyi receipt mar pesa michulono. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' tich ang'wen juma ka juma tudi kod senior gi team mar The Gang. Senior goes global. Mano wach mantie ka nyakwar Mgajwang'. Ka Koro an kamano- expert muoro kocha. Wigi gi wili mano. Waora ora an expert pok wa join koma. Onge winjruok moro amora ma wan go kode. Wachwalo mana achiel kuom jolony marwa. Erokamano, Erokamano ahinya erokamano. Nyakwar Mgajwang' ne joneno kendo jowinjo mekwa. Wan gi geno ni thuolo mar seche ariyogi ma ni kawo kiwinjowa kendo kinenowa okelo nengo e ngimani kendo kawuono nitie gima nyien mipuonjori. Erokamano ahinya bende ne producer marwa Ken Muga, joma ne tayo chenro ni kamoting'o Solomon Atiro Kafaya kod Vincent Otieno mane miyowa weche manyien e lak sa 3 okinyi ma kawuono e Ramogi FM kaachiel kod jogo picha gi ji te. De uonge dikoro chenro ma kama ok ochopo kama koro chope ni oriti ma kawuono nyaka juma manyien. Med mana ket Ramogi TV pod waikoni mathoth mabiro mori, mabiro puonji kendo mabiro golo deko e iti nikech ka e kar weche manyien. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong' twak mar rameny piny. Chik bai. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.